sekta mathoth chenro madak chwal kod jatend migao kod jagoro mongirore kende. To ask ourselves as a country, when we created the 22 ministries, did we look through and realize it is so huge? Because why do we waste a lot and why do we lose money? Is because you have a very huge ministry, and in this ministry, so you allocated the votes that you're given. But if you don't follow through, you find you're doing a lot on one sector, and this other sector seems to be, you have to drag it in. But isn't that why? Weche mag Elachi Osiril wedo kod Wilson Sosion, ma en achiel kuom ji manyodo owito oko lemo mag jolup jotend migepe. Owacho ni tiere fuok maduong' mane odong' thuolo e bede migepe mag piny owacho kaluwore kod katiba mar 2010 mane owito oko lemo mag jolup jotend migepe. And we can agree there were gaps in the constitution, of course, when the assistant ministers were removed and the public service was not invigorated to fill those particular gaps. Sosion lero ni tich maduong' mar jolup jotend migepe en chung' ne weche mag telo e kinde ma jagoro mongirore to chung' ne weche mag omenda. These positions are valid for purposes of strengthening the operations of state departments administratively. There's a big difference between the role of the cabinet secretary as the overall in charge of the ministries and a big difference of principal secretaries as accounting officers. Administration is a completely different domain. E twak margi kod Citizen TV, jotelogo okwedo weche mosebedo ka fuong'ore e pacho kae ni lemo mag jolup jotend migepe ne owit oko kod doho mamalo e higa mar 2021. Gilero ni doho ne omiyo mana piny owacho mar Jubilee thuolo mar neno ni lemo makamago ochuog kalore kod chik. And I think Mrima gave, suspending the judgment that we were already in office, all that, was giving space to government to ensure they regularize everything that he felt was done wrongly. And when you look at what the Kenya Kwanza did, it did not hurry to appoint individuals. It revisited the ruling of Justice Mrima and tried to make and endeavored actually very strongly within the confines of the law and the constitution to ensure that it was created by the Public Service Commission in a procedural manner. Bura makarach wenyo adipo kuome wacho ni chugo lemo makamago dhi miyo jopiny ting' mapek. Ang'eni kandalo mane ji campaign Ruto no odhawo sana ne Azimio ni gidwaro post emomiyo gikelo kia BBI no dhawo saidi ni jogo dwa create na post gidwaro tiye an obwoga koro sani endi ni gik moko olokore ka thirawich ni koro en modwaro tije ne ji moketo kata chiko dagi kata chiko kodagi. Joel buche adek mag doho mamalo chieng' wuok tich jumani ne owito oko lemo makamago e mano mane giwacho ne ok ochuoggi kaluwore kod pend chik. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mane ni riwruok mar Azimio la Umoja osingo dhi nyime kod romo maggi mag sundo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom kalo chik mar omenda magiwacho ni omiyo nengo mar ngima oidho malo. Ogai mar Azimio Raila Odinga olero ni romo matich abich jumani mano biro keto mijing'o e chenro maggi mar kelo liet ne sirkal mar Kenya Kwanza. Jafwambo mar Eric Owenga miyo lera mar wachno. Kodo ndalo adek kende to riwruok mar Azimio la Umoja bag romo mar Sabasaba jodito mag Azimio ramo ma oumo yige piny ni safar mar manyo lokruok e Kenya dhi chopo e amidi e romo margi ma jumani. Jatend Azimio Raila Odinga wacho ni okang' magibiro kawo luwore kod kaka lwasi chalo ahinya kaluwore kod kaka piny owacho okoso dewo jopiny. There comes a time when people get tired of being taken for granted. There comes a time when people get tired being taken for fools. There comes a time when people get tired of getting tired and decide to act. That time has come. Consequently, we are embarking on some drastic actions. Wacho sur ahinya to weche mag mafuta, Azimio lero ni serikal hinyo ganda kendo mane emomiyo gidwaro mondo jo Kenya duto obi owuok kar romgi mar wuotho korgi kanyakla e kwedo chikego. Ruto is imposing taxes on us without our consent.
and making laws whose net effect is to make life increasingly difficult for our people. We are here because the taxation situation in the country and its accompanying injustices can no longer be tolerated. It has become clear that we are dealing with a dictator who also has no respect for wananchi. Azimio wacho ni romo magi ok bi bedo kotulo kendo ibiro time e yor kwe. We need unity now more than ever. United we can get many of the things that we not only desire but which we justly deserve. From Friday, let's proceed with bold determination that we are going to stick together. Let us stay with this fight until the end. Korka koreto Gavana Masia James Orengo kone oganda ni pek mar ngima magikale gisani en kalore kod okang' mayande mokum jo od bura mag Azimio kao mar podho chik manyien mar omenda. So if we elected a member of parliament and there's a finance bill and the country is saying the cost of living is high and the finance bill should not be passed, and your member of parliament says yes, cost of living should just go up, you must bring that member of parliament to question. Why have you done that to make our life more difficult? The same law that sets up the governments and its institutions like parliament, the courts, the police, etc., allows us to picket, to protest, and engage in boycotts and present petitions. Riwruok mar Azimio la Umoja motele kod Raila Amolo Odinga koro ramo nok gibidok chien mar dhiro piny owacho mar Kenya Kwanza mondo chop gigo magidwaro. Ka tich abich ni koro wenge duto ng'iyo to ere kaka gibiro sundo piny owacho e mano magiwacho ni gibiro luongo kamkunji e tunge Kenya duto. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi bane ni riwruok mar Kenya Kwanza omako chung' motegno ni lalruok e kinde gi Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod biro dhi nyime kata bang' kweth mar Azimio lando ni ok gibi yuoro e twak makamano. Kenya Kwanza wacho ni Azimio la Umoja One Kenya Alliance pok ooro negi oboke ayanga manyiso ni giweyo twak. Azimio to pod oramo ni Kenya Kwanza tene oketo tugo e twagno. Eromo mane gibedogo e kar bagoromo mabomas kweth mar Kenya Kwanza wacho ni onge oboke ma oseornegi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance manyiso ayanga ni ne gibolo twagno kanya kasani pod ging'eyo ni twak makamano biro dhi mbele. We wish to confirm that we have had no communication whatsoever from the Kenya Kwanza, from the Azimio side, and there has been no attendance. They have not written to us to say they are not coming back. They have not invoked the remaining clauses to say they are not coming back. But we are going to wait for them for what in law we know is a reasonable period of time. The failure to communicate and the failure to attend by Azimio side of the talks is a demonstration of lack of interest and a good faith in these talks. Kweth mar Kenya Kwanza koro dwaro mondo mi aput maneno no weche commissioners mag duol matayo yiere pacho ka IEBC odhi mbele kod chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC. The country needs IEBC as a matter of extreme urgency. You all know that we do have constituencies that require by-elections. We have wards that require by-elections. And of paramount importance is the delimitation of constituency boundaries, which has a timeline of sometime next year. Therefore, it is our position this afternoon to state that the process of recruitment by the selection panel, as far as we are concerned, is not hindered by any order, by any directive, or by anything from anyone, and therefore it should proceed as the law prescribes. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dwe mokalo nowacho ni ok gibidonjo e twak e kindgi gi Kenya Kwanza kagiwacho ni kwethno ne ok omiyo twagno pek mowinjore. Having imposed on us the punitive taxation measures contained in the Finance Act 2023 in complete disregard of our views, we declare an end to the bipartisan talks
to which we had sent our delegation in the hope that Kenya Kwanza will show interest in resolving the pro-people issues, including the cost of living. Jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Ramogi Odinga wacho ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne oikore ne twak makamano, to kata kamano Kenya Kwanza no oketo tugo e twagno. Kenya Kwanza cannot solely alone single-handedly appoint the referee in the elections. That is very unfair. Those then will be their own elections. They are not going to be Kenyan national elections. Wenge kororito neno poni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro medo jiwo chung' margi koso gibiro yie donjore twagno kaka nosepangi. Nyakor mga jango report makamano no kelnwa gi jafombo marwa Lydia Okeyo. Kopogore gi mane ni thoth oganda jo Kenya pod medo yuago pek mar ngima ahinya to nengo mwandu magikoni medo manaidho nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza donjo e telo. Man kaluwore kod nonro motim gi kambi matimo nonro motisi ni Tifa. Nonro bende oyango ni thoth oganda okmor kod osuru moketie budget mano mar rekomenda mar higa ni nyaka higa mar 2024 magiluwo ni dhi medo pek mar ngima ne jopiny kendo rocho dongruok mar uchumi. George Bati gi mathoth. Overall, only 11% think that people who contribute to the housing levy will get a house. Kaluwore kod duoko mar nonro motim kod kambi mar nonro mar Tifa, atamalo 61 mag jo Kenya ywak ni nengo mogo idho, atamalo 51 ywago nengo mar sukar, atamalo 34 hum ni nengo mar mauta, kata malo 25 to ywago idho mar nengo mo mar tedo. Kata obiro ni atamalo 11 puoyo bajet mokwongo mar piny owacho mar Kenya Kwanza kuom masiro weche mag somo, gedo mag udi manengo gi yot kod duoko piny nengo mag mwandu ma itiyogo e pur. Atamalo 44 mag oganda ogolo pachgi ka gikwedo medruok mar osuru mar mauta, osuru ma oketie mwandu mochuno kod osuru ma idhi ng'ad jotich mondo sirgoro weche mag gedo mag udi manengo gi oyweyo. E wi gedo mag udi mane onyuolo twak mapek e pacho ka motelo ne somo mar bajet kor dwe mokalo, nonro mar Tifa bende oyango ni atamalo 69 mag jo Kenya pod other kod gedo mag udigo, kata malo 24 koni en okang' mabiro miyo jopiny dak e kit ngima mane ginyadhi. Atamalo 54 oluwo ni gin gadier ni ok gibi yudo udigo. Atamalo 11 onyiso yie ni piny owacho biro miyo gi udi, kata malo 15 to koni gi kia ka gibiro yudo udigo kata weche udi biro bagni. E kinde ma piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo ka singo chugo thuolo mag tije ne rowere ma pacho ka, nonro mar Tifa oyango ni atamalo 31 ma onge tich pok nondike tich mora mora. Atamalo 29 gin joma timo tije gi giwegi, atamalo 14 timo tije lwedo, kama atamalo 11 kende ema ondike tije mag andika magidhie pile pile. Duoko mar nonro mar Tifa bende oyango ni dhier pod omako oganda mathoth ma pacho ka joma yudo sara e kind 20 kadhi mbele gin mana atamalo 13 kende ka opim kod atamalo 38 mag joma yudo sara matin 20 dwe ka dwe. Kata obiro ni ngima tek, atamalo 40 to koni gitemo kendo gikungo, kata atamalo 7 koni gionge gi gima ginyalo kungo. Thoth joma kungo gin joma yudo omenda maromo siling 20 kadhi mbele dwe ka dwe. Nonro no bende oyango ni atamalo 60 mag joma yuto gi ni piny tiyo kod yien e tedo, kata atamalo 61 mag joma yudo sara mokalo siling 10,000 thoro tiyo gi gas mar tedo. Thoth joma tiyo kod yien e chweko gin joma odak e kor gwenge. Kata obedo ni piny owacho singo fungruok mar ngima ne oganda jo Kenya kinde mabiro kendo jiwo jopiny mondo med mana rido kanda, nonro mar Tifa to koro yango ni nyaka ne Kenya Kwanza donje telo, weche pok odhi maber goganda jo Kenya. George Bati, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto omedo yudo kwet kaluwore kod weche manyocha wacho e wi chenro mag tong'o yien e bunge ma pacho ka. Penjo maduong' en gimomiyo piny owacho chalo ka gimoloko pache e wi chung' mare ni mar kinde mokalo. Jatend piny owuon osebedo ka kwero tim mar ng'olo yien auyai kendo jopiny omed pidho yien. Walter Nyambaga leronwa matut e wi lokruok mosebedo ka wuok kuom jatend piny Kenya. Ka ochung' e wi nyamburko mag timo kampen, jatend piny William Ruto ne ochiwo singo ne oganda mar lombo gi mondo giluto ombulu. Kata kamano, manyalo romo dweche 10, jatend piny chal ka gimoloko ng'eye kendo ok miel thum mane miyo oganda bedo kod miyung'o mar chiko itgi kendo luto ne ombulu mar donjo apisi kendo bedo kaka jatend piny. E chenro mar rito alwora kod neno ni pith mag yien ne omimbie piny owacho mar Jubilee,
e kama Ruto mane wiyo tele weche mag rito alwora. Gino mane odhigo nyime kata mana tok osebedo jatend piny ka nyasi mar masuja e higa mokalo. Ruto ne omako chung' kanyiso ni en jago ma omako motegno weche mag rito na tuweke mpango ya kupanda miti bilioni 15. Hapa Nakuru tunatarajia nyinyi mtapanda miti milioni 650. Tumeshakubaliana 650 million. Governor, mjipange hapo ndio tuweze kupata miti ambayo tutatumia kwa matumizi yetu na tuwe na miti ambayo itatusaidia kulinda mazingira. Kata kamano jatend piny chalo kagima oloko chung' mare kendo bang' ka nyocha ochiwo thuolo ni chenro mag golo yiende kendo loso mwandu ma kata odoko ni motelo ne owuok oko mar jiwo jopiny mondo opidh yien gi lek mar chopo kwan mag yien machopo milioni 15. Sasa miti inaoza huko kwa msitu, watu wanahangaika pande hii, hawana mbao. Unaona ile ujinga iko hii Kenya. So tumelift ile moratorium ambayo ilikuwa imewekwa nikech benobwa kabisa mawacho ni to ma jatelo mosenyiswa mondo ni by kia higni adwa bedo gi 15 billion trees Kenya kae. Okapar ni en paro maber. Janon siasa Kevin Osido owacho ni lokruok e chung' mar jatend piny ok nyis kido makare ne jopiny. To an obwoga samoro nikech ochalo na jatelo ma ok noikore bedo jatend piny. Nikech en ng'at machalo gik matimo ng'ama timo trial and error. Otemma owe to siko ko wachonwa ni I have a plan, an gi chenro ma giluongo ni the plan. Shida maparo en ni the plan ni okti. Motelo ni yiero mokalo, Ruto bende ne ochiwo singo ni bech mauta kod modhi ne dhi lwar bang' ka wapisi kata kamano bang' chamo muma ma chalo molokore kendo ka koro japiny yogo dhoge tieke wi pek mar bech mauta mosemedi nyadidek e sirikal mar Kenya Kwanza. Where is the 39 billion shillings Petroleum Development Levy Fund meant for the fuel subsidy program as this crisis deepens? Osido kolonwa gima nyalo bedo ni midhiere singo mane sirikal thoro chiwo ni oganda. To gitemo ng'iyo gigo ma sirikal manokalo mane timo mar mondo ginuogi to chando gi nikech bende ji ong'eyo gik mane ne sirikal mar Jubilee timo. Nikech gik ma gitimo gite kata mana mag launch number mano launch week mokalo ni. Donge ne wan gi huduma namba ma en owuon wacho ni namba no en gima konyo jopiny ni en scheme ma sirikal mokalo dhi tiyo godo e kwalo pesa kuom jopiny. Ang'o no mose change. Omiyo aparo ni gima samoro chandowa kaka jo Kenya en ni accountability. Waonge gi structures motegno manyalo keto sirikal tesre. Jatend piny William Ruto ne okoni ojende ni omenda mar jolo jok ma yuto gine piny ibiro chiw ni oganda mar jolo gi kendo onge weche mag chudo. Kata kamano Ruto ne oloko ni pesano mar sirikal kendo ng'at moremo duoko pesano nyaka kaw ting' mag buono chudo. Ati unangojea pesa ya serikali ya bure? Hiyo hakuna. Hii ni pesa ya kufanya biashara. Na tunafanya biashara na urudishe pesa. Omidware ni mondo wajipanga wa organize mondo ka jatend piny owacho kama to wanyalo nuoyo ne mondo ng'e ni jo Kenya ng'eyo mondo chak paro ni to ere kaka nyalo strengthen gimoluongo ni the plan. Kopogore kod fuong'o pek mangima, Kenya Kwanza ne osingo ni nengo mag mogo ibiro duok piny. Kama tunataka kusort out shida ya gharama ya maisha kupanda, haina miujiza, ni lazima tufanye na utaratibu. Jalony Kevin Osido bende nyiso ni to ere adiera ma sirikal ni godo kata mane chenro mag olo gope. But kochopo kuma koro the majority okoyie gi gimiwacho, aparo ni ber ka jatendwa mar piny William Ruto winjo jopiny kendo o expand communication infrastructure mare nikech jogo bende duoke piny, gigoye piny kabisa. Okapar ni gikonye e uso agenda mare malong'o mar mondo jopiny oyie kode for sustainability. Nikech kawuono ene president to kiny to kobi bet president. Kalore kod lokruoge mosebedo e kind singo mane ochiwo ne jopiny, penjo pod medo nyuolore ni koso bin jatend piny wiyo wil ni jopiny wiyo osewil kod singo mane ochiwo. E koso bin jatend piny oyudo ka orindi mane okwayo bet kaliet miyo wich wil kod gigo mane osingo ne oganda. Wanwa penja. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.
Komachielo ni jatend piny Kenya William Ruto onoromo gi moko kuom jotend siasa mag dhod Luo kendo singo chwalo dongruok kokalo kuomgi. Ruto wacho ne oikore mar tiyo ne jo Kenya maonge akwede. Jotelogo mane oromo gi Ruto kar jot mare oriwo jod bura mano Gideon Ochanda Mabondo, Tom Ojienda main seneta ma Kisumo, Carol Omondi jod bura ma Suba South, Elisha Odhiambo jod bura ma Gem kod Mark Nyamita mabende jod bura ma Uriri. Moko gin Paul Abuor mano Marongo kod jod bura ma Lang'ata Felix Odiwuora. Jatend migao mar tudruok Elido Walo kod jagoro mongirore e migao mar arita kwe. Alam ne obagi e paw tuke Malundiani ndalo manok bang' masira ma koch mar apaya timore, masira manokelo tho mar ji 52. Jotelo kod jopiny no yuore alamono mano mar paro jogo ma osenindo ka jodito mag sirkal notiyo gi thuolo no e lero moko kuom okenge mabende gichano tiyo godo e tieko masira mag apaya. Jatend migao mar wuoth Kipchumba Murkomen wacho ni gichano keto picha mago mag wang' dede e nyamburko mating'o jowuoth mondo mi omeny kaka derepe riembo. Millicent Adhiambo lerono mathoth. E paw tuke Malundiani e kaunti ma Kericho, oganda opiemos ka gin kod lit gi kuyo e chunygi e seche ma Alam dhi nyime mar paro ji maromo 52 manyocha owito ngimagi e masira ma koch mar apaya manyocha otimore chieng' tich abich juma mokalo. Tunakumbuka watu wetu ambaye wametuacha. Kanoloso e sach Alamno, Jalup Jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owacho ni oganda makwangi odhuro wito ngimagi apaya higa ka higa kendo lero ni kaka sirikal gin kod chenro mong'ith mibiro ketie tim mar thiro masira mag apaya go. Rais amekuagiza ufanye kila jambo litawezekana kudeal with road safety kwa sababu watu 5,000 kwa kila mwaka is too much for the country. I want to assure you of the support of the President and I and the rest of us in coming up with practical interventions and solutions to bring sanity on our roads. Tokor kakore, jatend migao mar apaya Kipchumba Murkomen to yango moko kuom lokruoge manyaka koro kete tim kaka mar bero sekta mar wuoth kamoting'o chuogo tipo mag wang' dede e nyamburko kod juogo chik mag choko osuru kuom jogo matiyo gi apaya e ka omenda makamago tigodo e bero apeini mapacho ka. Your Excellency, we want all commercial and PSV vehicles and school transport vehicles must, the word is must, be fitted with dashboard cameras and vehicle telematics. All the circles that will manage the matatus and public transport and the Ministry of Education included for carrying vehicles, all of them must provide the application so that, Your Excellency, ukiingiza mtoto yako matatu in Eldoret na inabebwa na Eldoret Sacco, anaenda Nairobi, ukienda kwa app ya Eldoret Sacco app, you can click the vehicle, it will show you where the vehicle is at any particular time and the speed that vehicle is carrying. Eseche ogogo, Governor ma Kericho Stephen Sang oyango ni thoth jogo manyocha yudo hinyruok e masira Malundiani ngimagi orochore kendo winjore migi sir motegno. We have 14 patients in both our Kericho referral and Nakuru. They have been maimed. Their lives will never be the same again. I propose that after this fundraiser and support from your office, we get some money so that as county government, we sort out the medical bills for them, and whatever comes out of here, we give it to them to begin their lives afresh. Ma timore kasama masira machielo marapaya otimore gweng' ma Mau Summit bang' bas mar kambi mar Ina mane oriko chomo Usenge ne ong'ielore kendo kelo hinyruok mar ji makwangi oheu 30 koriwo koda ka jopuonjre. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.
Nyakwaramogi Juang lam tok masira maben no time gwenge mag Londiani udichi manyoro ben makelo e giko mar weche manyien kiny makawuono dakika en 33 tok sa 12 mar okinyi gisena dhi bedo kako yo matin nyawadwa Cleophas Oluoch aneno kosekre yo makare mar keloni nonro mar gazeto kiny makawuono en tiere gi jafwambo kendo jachung weche marwa Jailieta kikidhi mabora. Nyakwaramogi Juang, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Chenro mar poko pogore Nyakwaramogi Juang biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. E ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jailieta. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Ora Ramogi Juang machiegni kiny makawuono e gazet makawuono kono ni gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation ibed kod ng'eyo ni mage matimore. Binyiewo ga gazet wachaki kanyo monde. Kinyiewo ga gazet koro sanada mana lito ni. Kok kinyiewo ga gazet be wan kae wakoni gima nitie kaka itieko to koro bende ng'eyo mana gima nitie kanyo modong'. Idhi luwe Citizen Digital kanyo bende gintiere mathoth ibed kod ng'eyo nang'o matimore kar kanyo. Machiegni nyika Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokew nyaka sangu tichio nade mokwongo binga ni gazet
miuso Nairobi kanya bedo mopogore gi miuso county ma Kisumu. Kuom ranyisi noselernwa kacha ni gazet miuso bura Nairobi karka kidang'e wiye ka en gi star achiel mano maka Nairobi ka to kiyudo ka master achiel obochopo ni Mombasa ng'e ni achiel mous Nairobi ka ne mous Mombasa kochopo kata gi star moko mabura wiye ka be inyalo yudo kanyo mopogore opogore. Koro ibedo kanyo kod ng'eyo jo Kisumu kono uru kusenyewo gazet mae it gazet muneno kanyo mokwongo koso aya oro ote machuok ka en mano to wasoma wadhi nyime kok en kamano ite maiye kanyo gik mondiki to chal te wacho ite mopogore an ka gi jaliet oyawre ahinya achiew maber abendi miya puonji ng'ene madok ang'eyo ni to sulwe ni entie koso onge pok ang'eyo ga wach mar sulwe no. Juma mokalo koro nan ka gi jal mo Dano Geta Den Logeta en jandiko mar Daily Nation kata bena kia koro wacho ni ambe koro kaka nang'eno imi lonjo moko ambe koro nyaka koro akoni kata kamano in makare anti maber wale machagi gazet mar Daily Nation ni mae mantiere kod sigana moko mantiere kar kama dani bende waranga ne ni jowa to nyalo pare ang'o nyalo wache ang'o mano kotenore kod weche go mag siasa singo kachiel koda ka gigo moko chop kare kachiel koda ka gigo iwacho ni nonro kamano iwacho ni gigo duto mantiere kar ka kiwacho ni sani bende nitiere gazet moro mane iye ka bende mano mar magazine nitiere kar ka iwacho ni raising a child with suicidal thoughts kata nyathi man gi paro mag kawo ngimane en owuon mago be nitiere kar kae to mokwongo wanene ite mokwongo gazet mar Daily Nation ma bende wadabedo kata ka warango mondo mi wane ni okete e yo machalo nade. Mano kama wantiere kar kanyo ineno kaka ochiw weche mopogore opogore kar ka koro sani nyanene ka thor wach maduong' ahinya ka jael en Raila succession ng'ama onego bed ni kawo kare iwacho kanyo onego bed ni bedo kata kod ang'o freshness e Azimio kata teko moro manyien mantiere e Azimio iwacho ni Raila ka ntiere e Azimio kacha kowuoyo kata kowuotho en oduong' kendo en wana ng'ama kuot mochalo ng'ama maka gimoro amora mantiere e Azimio kar kanyo mano paro mantie kanyo mochiw kod janon weche mag siasa mano Mark Bichachi ma bende oloso kod gazet ni mano mar Daily Nation giwacho kae ni nitiere jomoko e Azimio la umoja kae ma koro neno ni Raila ndi ji osekawe ka jasiasa ahinya koro ok winje gidwaro ni mondo gimany sura machielo kata ng'at machielo ma bende biro kawo kare to penjo koro maduong' sama koro ing'iyo ni Raila succession ng'a mibo yier mabuwuok gi mbi machalo kod mare kata maloye ma bende oganda biro bedo ka winjo wabo ng'iyane kanye ite mar 4 ewi ng'ano ginyalo lido ni en ng'ama chal nade kata en ng'ano ma bende nyalo kawo kar Raila. Kiwacho ni sani nyalo bedo kanyo ni eite mar 4 kod mano mar 5 gazet mar Daily Nation ntiere kanyo weche mondik mathoth ahinya jolony weche mag siasa oloso jo siasa bende chiwo paro mopogore opogore kata kamano jal moloso kar kanyo ma ino kanyo ko wach ni weche mag change mano Mark Bichachi ma bende koloso kar kanyo wacho ni Raila en ng'ama kare kendo jatelo maber kata kamano jomoko mantiere iye kanyo bende koro wacho ni oyo ok en ng'ama sani nyalo golo William Ruto e telo mayot kaluwore gi kama osechope kar kanyo. In fact ok en kata kende kineno kanyero Dr. Ekuru Aukot gima wacho ni adier mar wach joma dongo gi mano Raila, Kalonzo, kanyakla kod Ruto ogin jogo eko ma bende gin ogidwa joma golo pachgi kata jogo eko ma bende koro wacho gimoro ma en ataro kod paro ma bende gintiere godo momiyo wacho ni koro nyaka many ng'at manyien magolo paro manyien mondo kel lokruok e Azimio kanyakla kod e siasa ma pacho kae. Koro moke jwang' mane kama gintiere kar kanyo e ite mokwongo kar ka ntiere weche mopogore opogore mantiere wiye ka mano ka warango gi achiel kachiel iwacho ni wiye ka bende ntiere gigi ero koro iwacho kanyo ni ntiere oganda ma bende koro osebedo kanyo wacho ni Kenya's first quarter growth second highest in 5 years mano koro nondo bende mantiere wacho ni sani bende mae thuolo magina 5 mokalo mae dongruok mano ma kotenore kod weche go mago mag kit ngima kata magi nyalo bedo ni gin weche go mag uchumi ma bende nyalo bedo kanyo nitiere en achiel kuom mago ma bende osebedo mabecho ahinya to bende jopiny neno gima chalo kama kose ema adwa penjo ni to
dongruok ni en dongruok e sekta mane nikech king'iyo kaendi to giwacho ni en dongruok mar 5.3 ma bende en dongruok maber kaluwore koda jogi. Tainya gini weche mag pur ema osebedo ka choguro mar uchumi ma pacho ka kendo koro kanyo giwacho kanyo ni agriculture kata weche mag pur ma bende ne obedo kacha ka oketo dongruok kata odongo e okang' moro man malo ahinya mano ka girango kanyo thuolo ma higa mokalo. Nyokoromo gi jong mano bende omi pek e itimo gi kanyo ang' isome mondo ne ane ni kanyo en gik mage mantiere kar kanyo. Kaeto bende nyakoromo gi jwang' e ite nogo mogik no bende ang' irange kanyo new tax kata usuru manyien ma bende koro nitiere mwandu mopogore opogore to ahinya mano mara gas kata gas mane warito malich kube gi mag gas mano wachni koro ero dhi bedo kanyo ka iuso ni kacha nengo moro mayot. Koro bende chal mar wach en mane? Chal mar wach kanyo kaka gikete en ni kaka koro dono chungo wach mar ushuru manyien chako ni ma bende nyiso ni chenro mar gas ni be koro ok dhi wuok kata ok dhi timore nikech ne ging'iyo ni e usuru ni endi e wi chik ni ema weche machalo koda mag dhi wuok. Kata kamano Cleophas bende nyalo paro ni wach mar gas ni no wach ni chakore dwe mar ane dwe mar auchiel. Sani wantiere dwe mar abiriyo to kendo wadhi kode ng'wech. Ano ka gima nyalo bedo kanyo ni nitiere weche gi mag zero import duty mano ka nitiere kata tamalo 30 mago manyiso ni e thuolo mar dweche 12 wadhi bedo kana lokruoge mantiere kanyo koso mano bende yude ite mogik nyakoromo gi jwang'. Wadano warangi e ite ma iye ka koro mondo ne ni ite mar 2 ite mar 3 gi ite mar 5 kanyo koro kang' wadhi nyime ni gin gik mage makoro bende omi pek. Kata kamano ite mar 6 kod 7 kang' warangi ang' wadhi nyaka ite mar 8 ka wasetieko ite mar 3. E ite mar 2 kar kae koro wach manyien bende waneno gi weche manyien mano loso odiochieng' manyoro Murkomen mano jatend migawo mochung' weche go mag wuoth kod apeyni bende koro gimowacho kar kanyo odwa ni okete kamera e gari ka gari mondo mi one ane ni oringo e yo machalo nade jomagi moting'o kanyo to entiere kanyo e kinde madwarore. Mano ite mar 2 kanyo kama neno kar kanyo kowacho ni koro mondo mi oduok chien weche gi mago mag masiche mag apaya mosebedo kanyo magi ne loso kane gitero lunde ni nyoro. Kanyo giwacho ni nikech nosegol chik mar bedo gari ka gari nyaka bede sako mare koro jo sakos gi nyaka ng'e ni geche gi duto te nitiere koda tipo mano kamera okonyis kata jok ma iting'o kende oting'o speed ma gari no ringe kanyakla kod kuma gari no nitiere gi e kinde machalo koda mano. Akia kama endi en yo ma bende biro konyo e duoko chien masiche mag apaya nikech ing'e ni sani endi iketo gi mang'eny osewach ni mondo derepe odhiyo gikawo penj manyien geche mondo timne gi nonro manyien testing and retesting gin okenge mopogore opogore mang'eny kabisa wakia ni mane kuom gi ma bende biro tiyo. Kata kamano wasebedo ka waneno ka jotend migepe mag apaya kata mag wuoth paro Michuki rules nobiro gi meke notemo matin to implementation nitie gimoro miluongo ni follow through gini be kober ng'at machielo biro kawe to biro dhi kode nyaka giko mare. Kamano bende weche matie kar kanyo koro mag jong' wamedo mana rango kendo walidhnie mago kachiel kuom gi to kara gima nyako par bende nitiere moko ma bende nitiere kar kanyo manyabedo ni iluwo ahinya e weche gi mag wuoth. Wang'e ni taksi ma ringo boma Nairobi ka idhe inyalo kono ng'ato ni an asewuok kendo ng'ama ni ot nyalo rango ni adieri ng'ano chopo kanye entiere kanye. Gima ok onya konowa ni nyamburko ne rembe speed machalo nade mano kende gima nyapane ma lony kende ma pok okete okete onyalo bedo kacha mondo mi oganda obed kod ng'eyo to bende nyalo go report iwacho ni oyo gari ni osechopo 120. Speed ero giwacho ni device will use to pinpoint vehicles location and speed in real time. Kamano nyalo bedo kanyo nyalo konyo nikech kuom ranyisi nyoro kinde malaw ni dhi nyime nitie masira machielo mar apaya matimore e gwenge Mau Summit to kendo obedo ka Arun Cheruiyot senator ma Kericho ne loso to bende gino mowacho en ni nde jok moko ma weyo gi bedo free ka giridore Mau Summit kanyo ka gichopo nyamburko no kanyo kaluar. Giwacho ni mauta koro kik ti wadhi adhiya kik inyon mauta giloko mauta wacho ni ero mago bende nitiere kar kanyo ang' waranga ne ite mamoko ka gik mantiere weche mag matatu podi nitiere weche mantiere malo kae madani mondo mi warangi
mano motenore kod matatu fare. Weche mag fare gi bende koro nitiere mana bathe ka. Giwacho ni bech idho matatu sani endi koro dhi medore gi atamalo 30 kaluwore koda bech mauta ma be omedore. Ing'eni koro riwruok mag weg matatu oyudo jakom manyien mano Albert Karakacha. Koro Albert Karakacha kalotwa kod jofwambo odiochieng' manyoro owacho ni mae luwore kod lokruok mag nengo mag mauta bende ma oseneno. Ma dhi kelo achiedh nade ne jok machalo nade. Waseno mokwongo kanyo ka jok mosebedo kae ka nigi achiedh nade ni oting'o nyaka jopuonjre ma koro adok sikul. Nitiere paro mopogore opogore mantiere kar kae. To wageno winjo kuom odiochieng' ma kawuono bende chenro mar mbaka oromo. Wadhi bedo kwatwa kodgi ka mondo mi gikonwa ne Jael ni koro gini komere kod atamalo 30 tiende nang'o kaka kumoro idhi gi siling 100 atamalo 30 mar siling 100 ni ma en siling 30 odhi bedo nade nikech giwacho kendi ni matatu ma bende ringo e kind Nairobi, Kajiado, Machakos gi Murang'a kanyakla kod Kiambu dhi medo fare margi gi kind siling 20 nyaka 50. Nairobi to gwenge ma Imbo, Nyanza idhi medo e fare nicha sani endi aparo ni basen siling 1,500 med kanye kind siling 100 gi 200 kaluwore koda bas kata matatu ma bende itiyo godo. Mabe ahinya koro wach ni idwaro gimoro 4,000 mondo idhi dala tiduog. Kimano kia Nairobi kidhi kata Kisumu 2,000 mano 4,000. Warito winjo nikech ka en fuel ondega kar kanyo jogo matiyo gi ndege, jogo ma dhi Kabunde, jogo ma wuok adhi kuonde mopogore opogore. Ok gini jo matatu. Kuonde wadhi neno lokruok bende wuodhe mag ndege. Koso nengo dhi bedo kata ka idho. Some ite mar adek nyakwara moge jwang bed kod ng'eyo. Jogo madhi Nyanza, madhi Western, wacho ni mag alwora mag Imbo mar piny Kenya, medruok maromo kanyo siling 200 nyaka siling 300 e nengo ma sani tiyo godo ka idhi e gwenge ma Kaluo. Jogo ma wacho ni tiyo kod nyamburko moko ma kawo seche 4 ka. Iseromo kodgi ndarani? Madhi Kisumu ka. Yang'egi. Maringo Aputh Njiri. Matiyo gi siling 1,000. Gin bende gimbe koro gidhi medo gimoro e wiye ka. Nikech wacho ka ni gin gi nengo moro matin kirango gi moko madongo maringo gi. Koro ni mondo ji obi kacha oidhi gi mang'wech odhi olok gi oduogi. Wacho ni chap ipuki ticha kikawo jomoko. Daere winjo kaka gimbe iketo ne gi rang'uk ng'wech moko kata ikelo ne gi chike mopogore opogore. Aya, onge chiemo ma special midhi mi jo Shakahola. Gidwaro ang'o gweno? Jogi chale dwaro pizza, gidwaro ing'eni nitie kinde ma bende negi tamore ni negitamore chiemo. Koro sani kecho donjo. Sasogi. Sang'o timore. No special meals for you. Shakahola suspects told. Koro ka jogi jok mano ma kacha gidwa chiemo kendo ne gitimo gine jok ma nitiere kar kacha. Wacho koro kinde ma gintiere ka Jael. Kinde ma gintiere no kanyo Jael Bura, mano Yusuf Shikanda, mano mantiere Shanzu, ma bende koro nokono jok ma kamagi ni oyo. Gigo ma gintiere prison ka osemaki motere jela. Chiemo muchamo kacha mar joko te. Ineno kanyo ko wacho ni akia gimowacho no dwaro good food. Nikech chiemo mantiere jela en good food. Kata kamano ing'eni king'iye ng'at ma akia ka gisebedo ka gitweyo kata kamano ng'ama osebedo ka tweyo king'iyo ntiere kaka iye dok bedo matin kata mamich. Mondo ochak chiemo ko winjo donja ni koro en kuon gik ma heavy. Idwaro ni ochak mos mondo yo yawre koka mano to ng'ani endie nyalo Jala da penjo moro kata kamano Bisega nyalo hinyo ngimane. Bisega dhi e jela. Ok dhi. Kata dhi limbe. E jela. To pok aneno chiemo ma gichamo. Ng'ato ne wacho ni kinde machon mane wantiere e skul, iwacho ni chiemo muchamo e skul chala gi mar jo. Koro gima okil kama loka ma achiel kuom jogi ma gin achije ma koro sani nitiere e od twech ma kamano. Iluonge ka ni Wycliffe Makasembo. Koro Wycliffe Makasembo kono donia ni ng'ate kata client mare bende koro chopo kacha to ithage. Nitie jok manie jala kacha miluongo ni trustees. An pok adhi. Asetimo limbe. Gin ga gi trustees. Kata ka gintiere kanyo, jogo rwako ga lewni mopogore gi jogo moko motwe. Prefect gi monitor. Koro wacho ni jogi oketo jo Shakahola. Awoni ging'egi. Koro jo Shakahola gi oket kumoro ma gininde lo. Gininde flow maonge gimoro amora. Kata gimoro minyalo kete dendi iwacho kacha ni onge.
kora pani en kwa mokwayo do mondo mi orang mano kaka ginindo gi kaka gichiemo chal ka gimo kono gini kacha dhi bedo standard okay gimoro amora ma special obed nindo bed chiemo mana kaka iwacho kani zoea aya mano nitie kar kanyo koro mage jwang' ang'iranga ne gik mantiere kar kanyo kiwacho ni koro sani bende alternative diet inyalo mana chiw ka ng'o timore kantiere recommendation ka daktari bende owacho ni aya koro sani gik ma kama bende ochopo mano bende awinjo kanyo nitiere chenro mano ma do bende ochako en jaod Mackenzie bende ne owe kod Rambun kata bang' mano nitie gino ma do bende ochiwo kanyo ni ok odhiro thuolo kata makawo nyathi mano bende nitie kar kanyo koro mage jwang' some bed kod ng'eyo e ite mar adek kanyo gima omi pek ite mar ang'wen kod mar abich ne wasemulo weche mag Azimio gik ma jolony weche mag siasa wacho ang' odhi nyaka ite mar aboro kaeto waranga ne chenro mamoko mantiere gazet mano mara mano gazet mar The Standard okinyi ma kawuono kaeto ang' waranga chenro mamoko e ite mar aboro lemo ni mar jalup jotend migepe koro kelo liet ponono dhi ketho chenro mag jatend piny Kenya William Ruto kochomo yiero mabiro higa mar 2027 nikech ing'eni wache kanyo ni yiero jogi eki ahinya iwacho ni siasa en iduoko lweti ing'iyo ni to gin jomage manochung' kodi to en lemo mane ma bende inyalo miyogi mano kaluwore koda yiero mano yiero godo ji 50 gima koro sani endi dono chungo kendo koro wacho ni nokotime kaluwore kod chik koro penjo maduong' ni to koro Ruto odwa timo nang'o ka en oduoko lwedo to bende mano chenro noero mar koro 2027 nikech gini sani siasa mar yiero manyien bende koro osechopo penjo ma koro ipenjo ni to dibed ni chungo chenro mar jolup jotend migepe ni biro hinyo jo Kenya Kwanza kanyakla kod ahinya jatend piny William Ruto mano kaluwore kod chenro mare mar ng'iyo ni koro ochopo kare e gwenge mopogore opogore e yiero mabiro aya koro mogi jwang' mane yudo kar kanyo jogo duto mane koro chungi tiende nang'o ka koro sani bende iwacho kanyo ni Sabasaba will be the start biro bedo chakruok Sabasaba en chieng' tich abich oganda mathoth mano biro Nairobi awinjo kanyo kawacho ni oyo tich abich ok yudgi Nairobi ka gidok pacho gidok chon kawuono kata gidok kiny jok mantiere kar kanyo kata koro igeno kanyo ni ng'anyo ma kama madhi chako chieng' tich abich wacho ni ma biro dhi nyime ka girango ni adieri gigo ma gidwaro owinjgi kendo ketgi tim owinjo kanyo ka jotelo buora kaloso Eugene Wamalwa kata romo mokalo gino ma giwacho kanyo ni sirkal ok owinjo kwayo margi e kinde mane choko paro ewi paro mar chik mar omenda ma koro sani osebedo chik mar omenda to mano koro ketogi gibed maonge koda thuolo machielo mar timo gimoro amora mopogore koda ng'anyoni ma bende gigeno ni sirkal biro winjogi kanyo bende giwacho ni gibobedo ka gichoko sei mano mondo ng'iyane kaka inyal thich oko piny owacho mar Kenya Kwanza ma giwacho ni hinyo jopiny aya koro moge jwang' mano ite mar aboro kanyang'irange ite mar 9 ite mar 5 kod 6 7 kacha makane mag uso gi nini kaka kawuono kata kamano ite mar 11 kanyo ng'eyo kamano ite mar 11 kanyo jale madani watiyo gazet mar Daily Nation kaeto bende ang' waringo donjo The Standard warangi ite mokwongo ka watiyo kod mar wendo bende kosechopo kar kae koro ang' wane ane koro aya koro ka iwacho ni nus mar jo Kenya mano timnegi nonro ni yiere ni thoth jo Kenya ok dhi yudo udi ma jatend piny Kenya osebedo kadhiro weche mag affordable housing ma koro bende wacho ni oganda moko dhi bedo kanyo king'ado jogo matiyo mondo mi oger udi machalo kamagi mano kaluwore gi nonro no mano mar TIF giwacho kanyo iro ni ok giyie ni udi ma koro iketo jo Kenya mondo ahinya jok ma ing'ado sara ni mondo ochul ne udi gi giwacho ni wachulo lakini ok wapar ka wabo yudo udi machalo koda ma piny owacho koro osesingo ni ibo miji mendi kaluwore koda nonro nero ma ogolo odiechieng' manyoro mar TIFA ka bende giwacho ni atamlo 69 mag jo Kenya giwacho ni ok giyie kod usuru no mar ng'ado gi omenda mar udi aparo ni en paro ma bende osebedo chakre chenro mar usuru manyien ni bende nowuok mendi koro wang'iyo kwana ma ji mopogore opogore to wacho ni kendi no kawo pach jo Kenya madirom 1530
e kind tarik 24 kod tarik 30 mano mar dwe mokalo. Ka kanyo bedo nyaka Ramogi jogi bedo kanyo kod ng'eyo ni nyaka sani oganda man gi yot mar kungo bende romo nade, jogo michulo omenda moewo 20,000 kadhi nyime manyalo kungo, jogo ma wacho ni onge kata tije magi nyalo bedo ka girito dwe ka dwe, nyalo bedo kanyo no bedo kodgi matek. Nyaka Ramogi jwang' somgi kendo bedo kod ng'eyo. Adwa mana wache matin Cleophas, ite mar 12 wacho ni kwan mag joma mine madonjo ei dok piny. Tiwacho ni atamalo maduong' mag jogo mantiere e doho nitiere kaka yuto margi dok piny kata poverty level koro medere. Zoea hiyo. Aya, nyaka Ramogi jwang' nonro ema wacho, nonro ema koro wacho mano, kiwinjo mano ite mar 12 ka ginene kacho, the total number of women in polygamous unions drops ero koro lwar. Nyaka Ramogi jwang' to bende ing'eyo gik mamoko mantiere kar kanyo ni kochopo kama chalo nade, to koro bende chwoe mang'eny koso mone mang'eny. Ise neno kanyo ka nonro wacho ni kwan dok piny. Aya, nyaka Ramogi jwang' warangane kendo wanene ni gik mage mosebedo kanyo katimore. Ka weche mamoko bende, Kenya missed its COVID-19 vaccination target, koro ero sigana ntiere kar kanyo kiwacho ni ji 3 kuom ji 10 kende mane yudo vaccine achiel, mano kantiere kar kanyo, nonro mantiere kar kanyo. Mano mantinge ni en adier. Ni kaw nyaka booster. Nitie jok mano tieke gachiel, nitiere jomoko kaka an adhi mar 2 to nokakaw booster. Booster ni mar 3. Nitie jomoko ma bende ok okawe akawa kabisa. Nyaka Ramogi jwang' sigana ndi kanyo len shikanda okete ite mar 12, so mibede kod ng'eyo ni kata kano kikawe gigo duto pod ntiere. Mano bende pod nyamara rango kaka nene kadipo ni giwuok e pinje maoko. Watieko Jael, warangane ite mara mokwongo ni. Sigana en mara pod mana Raila Odinga kod Alam Manyoro wasemako kocha warange koro daranga ne ite mantiere wiye ka twake rotore, mano ite mar 8 kod ite mar 2 wacho ni kuo mar piny. Kotieko mano an waloro kanyo kato walidha ite mar 10 kod 11 wacho kanyo sigana no mar Tom Mboya. Ite mokwongo mantiere kar kae, gazet mar The Standard kantiere kar kanyo, no turning back says Raila, koro twako tore tiende nang'o. Mano wach mantiere kar kanyo, miye peke ite mar 8 kata po ochopo kar kanyo en mane thor wach mantie. To kata kamano koyawo ite maiye kae, Jael, nyoro Chiloba ne oloso kendo gino mwacho ni wan ni waonge kod teko mar rango Telegram kod Signal. Kata kamano moko ne watemo loro kagi kacha kuo mar piny mar KCSE kata mar klas 12 kokalo e mbui. En gino ma iwacho na dieno timore kanyo e higa piny mar higa mokalo. Higa mokalo to bende gima giwacho ni tek mondo gilor ni cheno makuoge ahinya nyamako mitimo gi mbui nikech gionge teko madonjo kata e WhatsApp, donje Telegram, donje Signal mondo koro gilorgi. Kata kamano nitiere nembni kata accounts ma bende gisefwenyo ma chwalo chendo mag page mamoko kuomgi ne giseyudo giseloro, nitiere matintin ma bende ji gisemako. To koro ka gino wuon gisewacho ni otek, mano nyiso nang'o? Oyawe thuolo ne penj ma higa ni kosango ma bende biro timore. Nikech koro wacho ni kaka chino medo dhi ji donje mbui ji mopogore opogore, gima koro ginyalo timo en nono matut simbe ma bende donjo kachacha. Obed jogo eko ma iluongo gani invigilators, jok ma rito joma timo penj, jopuonje, kata skeche ma bende ntiere kanyo. Nikech wacho ni mago e yore ma bende simbe koro donjo kendo itiyo godo. Nono bende ntiere kar kanyo. Nyaka Ramogi jwang' kae temo mana range nitiere chenro mopogore opogore bende mantiere kar kanyo. Ang'e rangi nitie nonro, weche mag nonro ma pod dhi nyime, Jael. Kantie weche wacho ni wechego mag nyodo bende kane report manogolo odiochieng'no manogolo nyocha nitiere kar kanyo. To nitiere magi mapende still births gi. Ema lero Nyaka Ramogi jwang' kinene kanyo e ite mar 3. Weche mag infertility gi moko mag bende mag. Giwacho kindi ni kwan mag nyithindo minyuolo kotho medore kabisa, kata bed ni nitiere okenge ma iketo e chenro mag thietha mano mapacho kendi. Nikech waseneno kinde mathoth kiwacho ni ng'ama miyo kadhi konyore, waneno mortality rate, mano ngima mar ng'ama miyo modhi konyore kanyakla koda nyathi monyuol bet ka thothgi wito ngimagi. To sani koro kendo ing'iyo ni
kwan nyithindo minyuolo kowito ngimagi ng'eny to mendi ahinya gwenge mag Wajir, Mombasa, Siaya, Murang'a, Kanyakla kod Kisumu. Mandi kaluwore koda Director General mar weche mag thieth Patrick Amoth. Mano en report mantiere kendie mabende geno ni migawo no mar thieth biro bedo kang'iyo gimoro nikech weche mag SDGs mabende ng'iyo ngima mar ng'ama miyo kod nyathi owinjo bed ni mendi osechung kata nowache ni by 2030 owinjo bed ni chenro ni oserumo. Wachopo kanyo ero 2023 wadong higni moko 7. Kamano nyakora Ramogi jwang'e ite mar 4 kod mano mar 5 nitiere sigana makoro oket kar kanyo rapar ne oganda 50 kod 3 mabende owito ngimagi ka gintiere kacha Lundiani mano e geng apaya kinde mane giuso ka gima kamano bende notimore masira mar apaya mano we joma kamagi e ite no nitiere pichni ma oketi kaka rapar mag jogo mano wito ngima jogo mosebed kanyo ka iparo ni johera kachiel koda ka jogi mantiere kar kanyo pod dhi nyime mana mar yudo hocho kata kinde ma kod pod dhi nyime kod lal yudo lal mag johera gi ma nyasi mabende otimo odiechieng' manyoro kuma bende pod imed keto kenge mopogore mago mag bero apeini ahinya nyaka luwore koda masiche mabende medo timore. Chik miketo ne NTSA, chik miketo ne joka EPRA, chik mibende iketo ne chiwo puonj. Ing'eni puonj mabende wacho cha ok en mag derepe kendo, wacho ni ji duto mabende tiyo koda apeini, ibed jawuoth, ibed ng'ano ero mabende riembo bodaboda kata jok mauso. Kinya paro chieng' mane masira ni otimore odiechieng' mobiro bang'e ko wach ni idaro chichni duto te mantiere e geng apaya mondo koro jogi osogi yien kecho kinya ng'eyo gima timore e bath apaya. Koro mago moko kuom chike mabende oketi ne bera apeyni ma pacho kae. Nyakora Ramogi jwang' nitie weche go bende mag ng'anyo mar tipo twak koro tore oganda chom kanye ng'anyo nitiere kar kanyo iwacho ni ite mar 8 mane kama gintiere kar kanyo. Picha mantiere kae machalo ma sabasaba machon mano ma higa mar 1992 ineno kanyo James Orengo nitiere wiye kanyo, Martin Shikuku, Masinde Muliro bende nitiere kar kanyo. Magi jogo duto mabende nitiere kanyo kinde makoro ne gidhiro kanyo weche go mago mag multi party democracy gima nitiere kar ka mondo ne aneni kaka inyalo gol iwacho ni mano kata bang' repeal mano mar section 2A mano mar katiba ma pacho ka higa mar 1991 ponono wadhi neno gigi madhi nyime kar ka iwacho ni demos kachiel koda ka signatures mano ka irango kanyo kwan mamalo mag jod bura kata mago mag Kenya Kwanza makoro sani gimoro amora kadhore akadha e bura kanyo. Ka bende jo Azimio ng'iyo kindi mondo giti koda chenro ni mar sabasaba mondo gichaka giwacho ni movement makende mar thicho oko jo Kenya Kwanza mana kaka iwacho kanyero choko sei koro giwacho ni kochakre tich abich mano koro chenro mag ng'anyo koro dwa chako pacho kae. Koro akiano bo bedo tich abich ka tich abich koso gibo wuoyo kanyo kendo gimiyowa matut. Ntie sigana moro kama dano tieko jael wadhi ane ite mar 10 kod mano mar 11 ntie sigana moket kar kanyo mano mar wuod luo mano Tom Mboya wacho ni kanyo man Thomas Joseph Mboya mabende koro ne jahigni 39 kinde mane koro owito ngimane mano iwacho ni en ng'ama nonege kendo nonege nang'o kendo iwacho ni kendo kaka nobiro kendo nokelo liete e jogo mane nitiere e sirkal kod jogo mane nitiere oko en gima chalo nade ka nitiere kar kanyo. Jafwambo mara The Standard mano Rosa Gutu bende koro ndike kanyo e yo makare ite oboke gi mar 2 obedo gi sigana machalo kama. Wacho ni Tom Mboya ng'ano ero mabende ng'ama nohere to nohere ng'ama nok dware bende nok dware koro kendo nyiswa gimomiyo temo lieko gimomiyo dibed ni ne onega Tom Mboya mane sigana no makende mabende boyudo e oboke ni ka bende ntiere jogo ng'at mano wacho no semake Nation mabende nong'adne twech mar nek kaluwore koda nek ma Tom Mboya en sigana no mabende obiro yude matut pane ngima mit jo historia. Koro Ramogi jwang' yudo kanyo sigande kaka gigo duto nobedo kaka notudore kod pinje ma oko bende nitiere ka wach ni Mboya and the West ne chalo nade wacho kanyo ni bende ng'ama nonego Tom Mboya mano bende nitiere kar kanyo kana Ashon Njega Njoroge mabende nileo kanyo ni ema ne
onego Tomboya ne otere kanyo kendo nomiye wacho ni macha ne death sentence mabende wacho ni bang'e higa mar 1969 ne ode bano kantiere kar kanyo. Jael, weche thoth e gazet odiochieng' ma kawuono wano nyaka wechego mag CS jolup jotend migepe podhi nyime kaachiel koda ka Kenya Kwanza wacho ni gidwa dok e doho e wach mar chungo chenro no ero. Bus fare mano ne waseyudo. Gi weche mag sirkal bende tero gi appeal weche gi mag ng'eto mano tim kacha chieng' wuok tich ni mano to nodhi e yo machalo nade. Azimio bende koro tero Finance Act kara chikno mar omenda e doho. Tiende nang'o ka koro sani nitiere weche mamoko matimore e pinje maoko kaachiel koda ka mathoth. Jael, watieki kanyo odiochieng' ma kawuono warito ang'o maduong' ahinya madhi bedo kata katimore ka ine iwacho ni in e mesa mar choko weche manyien odiochieng' ma kawuono ka ichungogi? Pod bana sigana mag jolup jotend migepe pod dhi nyime. Wach ni ndi mar finance bill e bende pod dhi nyime nikech waneno ka imedo weche mopogore e doho mabende medo chunge. Jo Kenya Kwanza bende wacho ni gibende gitemo matut kabisa mondo ng'i ane wach ni orume doho kata koro omigi thuolo mar dhi nyime kod chik machalo koda mano. Gin wechego mabende pod wamedo luwo gi mamoko mabende pod biro tuch. Erokamano ahinya Jaelieta. Walore gi kanyo koro Ramogi jwang'o duoko kod twak nonro mar Tifa yango ni ngima ma jo Kenya dhi bedo mapek e yo machalo nade. Ng'ur mag jopiny gin mage, dwachgi gin mage, kik idhi mabor. Dakika osekalo kanyo 10 tok saa achiel mano mar okinyi. Aduoko kae kod twak Meshack Odede sechopo kar kae waduoko kod twak e chenro mar openj. Kik idhi mabor. Ukifika kwa hiyo show ya Thunder More ni raha peke yake. Hizi ni tie mar puonjo mar nyiso gimonego winji through thum. Kamano. Yawajo wadu matondi soreni. Saturday kosechopo. To en ga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Yeah. Mora marach. Lungani kolo instrumental. Lungani Lin Ramogi nyanya kach. Thum Dagmor. Ngeso ka ngeso sang'wen otieno. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV.
Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi ya ilongoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Royal Mabati Limited waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengo ne yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel, kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo bedewa Mama Njit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya. Gochie 072 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Nyokoromo ke juang, oganda jo Kenya notimnegi nonro kendo nyaka sani paro biro mopogore opogore ka oganda moloyo 1,000 ne otimnegi penjo kendo nopenjgi penjo mopogore opogore kotenore kod chal mar ngima ma jo Kenya. Paro mopogore opogore ne medo mana nyuolore. Oganda jo Kenya pod ne medo mana ywak kata sani gimedo mana ywak kotenore kod pek mar ngima ma giwacho ni nengo mag mwandu bende koro bedo kacha ka medore. Ma medore tok kadho paro mar chik mar omenda ma koro sani en chik mar omenda maneno ka nengo mopogore opogore mag mwandu dhi malo kendo ka giidho tiende nang'o ne oganda jo Kenya. Arwaki ni machiegni odiochieng' ma kawuono budget mano mar hik omenda mar 2023 kod 2024 osekelo paro mopogore opogore. Oganda moko sire moko ok sire, to mokwongo moko bende chalo nade. Mondo mochop kare kambino mano mar timo nonro mar TIFA odiochieng' manyoro ne koro golo nonro margi kendo koro ewi nonro no gino ma giwacho ni oganda jo Kenya mathoth nigi paro mopogore kaluwore nyaka gi pende chike kata paro mamoko mantiere kar kacha ma koro sani oseket kaka chike maduong' ahinya mantiere kar kanyo mokawo atamalo 69 mano ma jo Kenya ma koro dagi gigi duto kata mowacho ni gin ok gin yie ni gidhi yudo udi mago manengo gi ni piny kata manengo gi ogonyore, mago mag affordable housing midhiro kod jatend piny Kenya William Ruto kod sirkal mar Kenya Kwanza. Ka moko bende wacho ni oyo, moko chalo mana miriambo, singo moko bende pok ochop kare, kaachiel koda ka moko bende bech mwandu mopogore opogore mosebedo ka idho gin to giwache e yo machalo nade. Antiere ka okinyi ma kawuono
mana mondo mi wakoni ni gigi chalo nade. Mano ka warango kacha chenro mopogore opogore kaka gigo osebedo kacha ka nitie ka wanyalo neno gi kanyo achiel kachiel, mano kotenore koda pek mar ngima, mwandu mantiere kar kanyo kod mathoth bende mantiere kar kanyo. To motelo mano, akoni ni antiere kae kod wendo ma bende wadhi bedo kanyo ka watwa godo achiel kachiel. Wantiere kae kod Mesha Kodede, jalonyo weche mag siasa, kendo dhi bedo kae konono siasa okinyi ma kawuono. Meshak machiegni. Erokamano Cleophas. Ichiew nade? Achiew maber. Ngima pek, oganda koro ero, ineno kanyo ka nonro bende koro osebedo kanyo kawacho, kaluwore gi nonro, chal mag tije, chal mag singo manochiw e budget pat jopiny. Chal ni nonro wacho adieri, nikech kiwuotho oko kanyo kata kiwuoyo gi jopiny e weche mag dongruok madipo ka yudore pacho ka e bwo telo mar Kenya Kwanza, to nenore adieri ni jopiny winjo matek ka igo mbaka kata gi osiepe ma ging'e ni nyalo bet osiepe ma kamoro ondiki kendo tiyo. Inyalo yudo ka wan gi wedewa ma moko jopuonj, moko ni e kuonde tich mopogore opogore. Tiyudo ka yo ma jopiny ywagorego nyisi ni kineno gima chalo ma koro nonro nokelo ni, to siemo mana dieri, nikech gigo tudore gi gik miwinjo ka ji wacho oko kacha. So chal ni jok manotimo nonro nowuoyo gi jopiny, kendo chal ni jopiny osechako winjo matek. To gima lit ahinya ni nitiere kweth moko mag jopiny kata kidieny moko mag jopiny Kenya mane nigi geno mamalo ahinya kuom sirikandni, kendo ne gigoyo ne ombulu ka giparo ni mae sirikal madhi golo gi oko e dhier magisebete kuom higni mang'eny. To koro ji makama winjo marach kendo matek moloyo kata jok mamoko, nikech jok mamoko kamoro kizungu luongo ni gin prepared psychologically ni seche moko gik moko ok dhi bedo mayot sirikal mar jatend piny William Ruto. Mano kinde ma wantiere kar kanyo bende nyaka romo gi jong'e thuolo mondo mi wane ane achiel ariyo adek kawacho ni pek mar ngimani ochopo kama chalo nade. Sani koro wayudi ane kanyo achiel kachiel ka gin wadhi chako kanyo koda mokwongo nonro mag mwandu gi, to koro gidhi e yo machalo nade. Nonro mar TIFA yango ni mwandu ma nengo gi oidho chalo nade. Ineno kanyo mogo idho kanyo kod atamalo 61, sukari 50 kod achiel, mauta ero 30 kod 4. Mo mar tedo bende nitiere kar kanyo ka inene kacha kod 20 kod 5. Kama chielo bende nitiere paro ewi budget manosom machiegni. Joma pako budget ni romo na atamalo 10 kod 1. Joma seyo budget no 40 kod 4, mana atamalo 40 kod 4. Kaka machielo nono mar TIFA paro ewi weche mag udigo. Mago joma kwedo gedo mag udi romo 69 kod 9. Ka jok ma koro siro gedo mag udi romo 20 kod 4. To magi jogo mawacho ni oyo gini dhi konyo oganda moko ma bende odak kod paro mopogore opogore, ma bende dibed ni gombo mar neno ni udi gi bende oger kendo konyo oganda. Ok wabi yudo udi kata ka doko ni ing'ado gi osara mago romo kacha atamalo 50 kod 4. Aya, wabiro yudo udi jogo romo mana atamalo 11. Wakia ka wabiro yudo kata oyo mago penjo ga mathoth, to mane paro mantie jogo yudo mana giromo atamalo 15. Chalo weche mag tije bende nitie kar kae Meshak. Eneo jok ma pok ne oyudo tich jogo romo atamalo 31 mago mag oganda jo Kenya. Joma timo tijegi mago jok ma gin self employed inyalo kar kanyo romo atamalo 20 kod 9. Joma timo tije lwedo, wacho ni tije moko ma ok ondiki chuth ka inyadhi timo tiduogo gik makamago, jogo romo kanyo atamalo 10 kod 4. Joma ondiki magi jok mani kata full time, jok mondik full time e piny Kenya ka koro sani kirange mago romo atamalo 10 kod 1. Weche gi pod thoth ni mar pod wantiere gi chenro chal mar dhier e pacho ka. Joma ichulo 20,000 mano kadhi malo, mago neno gi kacha giromo nade atamalo 10 kod 3. Joma ichulo matin ne 20,000 ni kacha atamalo maduong' mano atamalo 30 kod 8. Mano ka kwan mantiere kar kanyo. Ka oganda e chenro mag
kungo kaka oganda bende kungo koro chalo nade. Jok ma kungo miwacho kanyo ni atamalo 40 magi bende gin jok moko mayudo osara moeo 20,000 kaluwore kod nonro ni, kaachiel koda jok mokungi mago mantiere kacha mayudo yutono matin bende mawacho ni gin atamalo 7. Kamachielo nitiere mwandu ma itiyo godo e tedo, nitiere mag yien kod gas. Oganda mathoth tiyo kod yien, mano ka gintiere e gwenge madala, ka gas bende oganda matiyo godo iwacho ni thoth gi ma jogo mantiere e bombe ma opogore opogore. Kaluwore kod kwan mineno kanyo nyaka Ramogi Jwang', mano e pek mar ngima. Wachako kanyo gi mwandu ma nengogi oidho, kendo mane kama koro dani mondo mwarangie. Ma en sirkal mane singo ni mwane ka gik ma 1, 2, 3 moko wadhino kacha ka lokore, wayudo kod lokruok mopogore opogore dweche 10 ka koro osebedo kar kanyo. Waneno chal mar ngima en kama mwandu ma nengogi oidho. Ineno kanyo kaka oganda osegolo paro mopogore opogore ni ywak margi maduong' ni kanye. Nitie ywak mag mogo, ywak mar sukari, mauta, nitiere mo mar tedo bende mantiere kar kanyo. Wachak mana gi mokwongo no, mano bod mokwongo no, mano maga mwandu ma nengogi oidho. Erokamano. Nyalo bet ni sirkal wacho weche mopogore gi gima jopiny neno. To magi gin siasa, pod wan e siasa nikech sirkal matiyo mar Kenya Kwanza pok onyiso jopiny ni gisewe siasa kendo koro gichako tich ne jopiny. Omiyo pod ineno ka e kinde mang'eny ka jo Azimio ringo timo rombgi koni gi koni to wacho wechegi, to gin bende chunygi gudo kendo gigombo ni mondo gitim rombe mopogore opogore, ma moko gitimo kuonde e ute lemo, moko gitimo kuonde mopogore opogore. To ka gidhi kuondego tiyudo ka gin bende siasa ema pod gigoyo mang'eny. King'iyo nonro mawacho pek mar ngima, ineno ka gikawo gik ma jopiny tiyogo pile pile. Gima chalo mo en gima japiny nyaka tigo pile pile e yore mag tedo. Gima chalo sukari japiny nyaka tigo pile pile nikech gibedo gi math okinyi kokinyi. To king'iyo gik ma iwacho ni bet gi oidho gin gik machalo mogo. Ineno ka piny machalo Kenya e kinde ma wadakie ni koro mogo en achiel kuom gik ma dho ngere luongo ni staple food, chiemo mapile manyaka yudre mesa oganda mathoth. E kinde moko chien maybe kane watindo kata chien kapok ne wabetie, samoro inyalo yudo ni jo Kenya te ne ok cham kuon e yo masani jo Kenya chamogo kuon. Inyalo yudo ni kabinde moko ne staple food gi opogore gi kuon. To samwa wuoye ni onge kabila kata achiel Kenya ka ma kuon ok en staple food. Nyiso ni mogo kata bando en gima nengone kata jo Kenya odich go ahinya. To king'iyo to mago e gik ma nengogi oidho. Ineno ka mogo iwacho ni nitie kwan atamalo 61 kaka nengo oidho, sukari 51. Gimomiyo gini ok nere ne jopiny ka gima en wach mayot en ni inyalo bet gi pek seche gi Cleophas, to ing'eyo ni kiny gik moko nolokre nikech ineno science kata ranyisi moko manyiso ni kiny gik moko dhi bedo maber. Chal gi ng'at manie ei ot, kata ka in jaduong' ei odi to in gi familia ni, nyalo bet ni kawuono ionge gimoro to ing'eyo maler ni nitie omenda ni moko ma ang' nodonj godhiambo kata kiny gokinyi. Inyalo bedo gi kwe kata ionge gono. To jo Kenya ok nyal bet gi kwe sani nikech ka ging'iyo kiny to ging'iyo ranyisi moko ma gineno sani to kel geno. Ok nyis ni kiny gik moko nodhi maber nikech ka sani nosekal bill kata chike mag omenda ma kizungu kata dho ngere luongo ni finance bill ma omedo bech omedo tax kuom mafuta. To konchiel ineno ka
power mwatiyo godo kata stima mwatiyo go teko mar stima mwatiyo go Kenya ka moingo kwanata malo 60 kata 70 iloso gi modhigi. Koro ka modhigi beche oseidho to nyiso ni stima bende beche nyaka idhi automatically nikech wayudo power gi kolos gi modhika. To ka stima oidho to nyiso ni bech gik moko loso gik ma itiyo go pile kaka koro mogo, sukari, jogo tiyo gi power mondo los gigo. Koro nyiso ni cost of production gi dhongere oseidho. To kiseidho cost of production to mokegi kata mafuta mwaneno ka bechgi oidho andika makanyogo ok los gi kambi to ji dhi kaw gi kambi, nyaka gibed transported, nyaka kelgi nyaka kama ji nitie. Koro nyiso ni kiseidho cost mar producing them tichaki idho cost mar transporting them nyaka kuma jopiny nitie. Jopiny ema biro shoulder burden no te, nengo no te ibiro ket kuom jopiny nikech ng'ama transporte en ng'ama ni ohala ma ok onyal transport gi nono nyaka make profit. To bende paro ni en dwaro mar sirkal moro amora mondo ne ni joge bende yudo lal kata yudo hinyruok kod ywak madhi mbele sani mwaneno e pacho kae. En dwaro mar sirkal moro amora? Sirikende gi opogore. Moro mokalo cha ne ng'iyo seche moko to wacho ni kama jopiny dhi winje matek, wang'iyane kaka wanyalo timo kaka sirikal. Inyalo paro mose dhi retire Migosi Uhuru Kenyatta kane wan e kinde mar Covid for example, nineno ka nogol ne jopiny nyaka charges moko machalo transfer mag bank, machalo M-Pesa to the bank gi gik makamago. Mano nyiso ni sirikandno ne ng'iyo niya jopiny ni kama tek, ok wadwa ni mondo pek mar ngima okal kama entie no. To sirikandni to konchiel owacho ni japiny onge tich, kendo kwanata malo aneno kiketo kacha mar jok ma onge tich. Iwacho ni ng'eny. To i sechego onge tich ma gise create to giwacho ni wadwa choko tax kuom jogi. Mondo kwa create go tich. Gino ok donji. Sirkal machon mano kaluwore kata gigo mosewinjo kanyo ka jatend piny Kenya masani William Ruto osebedo kata bende kawacho. Sirkal machon ne timo gino wacho ni subsidy. To subsidy mane gitimo ne gichiwo ne weche mag consumption. Kata weche gima oganda dhi bedo kacha kachamo. Ka en mogo, ka en gima kamago. Sama neno pogruok. Manya bedo kanyo ni pono ne manyalo medo ni wano ka nengo gik moko idho gigo ma ichamo. Sani wacho ni gi subsidize kata gichiwo omenda makungo nengo ma gigo miloso godo mwandu. Kata wacho ni gi subsidize production. Ikini mano ka gik ma kama gitimore. Wano kacha ka nengo mag fertilizer bende nitiere kata mbolea makoro bedi chwalo ne jopur. Wacho kata ni rodwoke piny. Rigathi Gachagua wasewinjo kanyo kaloso serikal no yude kata ka en 7,000 sani osedok piny kata 3,500 oganda mamoko yude. Moko bende ywak ni pok oyudo mbolea machalo kama. E kinde ma oganda wacho ni omenda moko nogole wi kata mago omenda mane gayo nengo mag mwandu mopogore opogore. To koro sani okete jogo maloso mwandu ema koro yude. Pogruok nyalo bedo kar kanyo. Dipeni ma achiel kuom yorego manya bedo ni waneno ka nengo gigi idho kendo yot mara loso mwandu bende nyalo bedo. Cleophas argument no anawache kama. Ka in jaduong' e odi gi nyithindi, nitie ndalo pur to gi ndalo keyo. Dang' iwach ni nyithindi nindo kech ndalo pur nikech ikawo pesa te ikete pur, ubro keyo malich ndalo mekeyo. Donge nyaka nyithindi chiem ka pur bendi puro. Mae pogruok mar sirikandni gi sirikand Uhuru Kenyatta. Nikech sirikandni wachonwa niya gin ok ginyal keto pesa e subsidies e consumption. Gin pesa te gikawo gitero kanye e production mondo jopiny obi oyud cham mang'eny mondo bech gik moko dog piny. Koro wadwa wacho in short kata in essence ni ji onind kech sani nyaka ji bi ke. Koso ng'ani temo wacho ni nang'o. Ka sirikal nitie mojali jopiny, obro ng'iyo gigo te. Owacho ni kuom sani watim kama mondo jopiny obed gi ngima ka warito long term ma en keyo maduong' mwakete mbolea gi gik makamagi. To kwanyal wacho ni completely
ok wadwa ng'e gima jopiny chamo sani, be ok wadwa ng'e ni ginindo kech marom nade. Wan pesa te ok wakete consumption, wan wakawo pesa watero e production mondo ji obi oyudi. Mbolea watero to ka koth oleo, to ka koth obagni macham go ok ochiek, to kucho be nyo wasenindo kech ni warito production. Koka production be ochako leo, ang'o madhi timre ne jokenya? E gik mathoth mantie kar kae, wan kata kod atamalo 51 mano medruok mag nengo mag sukari. Warange kar kanyo, sani ka ntiere kanyo miwacho ni oket chike e budget mano somni, golo sukari kawuok e pinje maoko. Wacho ni kacha dhi bedo ka ichajo omenda maduong' ahinya mondo mikel sukari pacho ka. Odhi kelo ber machalo ni kata yot machalo nade e kinde ma waneno sani ka gino mantiere jogo midhi yienegi mondo okel sukari e pacho ka en sukari me bedo kata ka itiyo godo e weche mag machalo nade, weche mag thieth kata moko mitiyo go mane weche mamoko mag loso mwandu. Sukari mikelo kila chieng' mondo mi ousi, joge dhi yudo pek. Mano biro sene sectors mamoko mag weche gi mag chiemo kaachiel kod mwandu mamoko no kaka omorech pacho ka dhi bedo matek. Nitie paro mar bero wacho ni sectors mopogore opogore mag uchumi. Bende nitiere goodwill mwanya neno kanyo kuom jotendwa kata paro moro makare manyalo wuok kuomgi mondo mi oresa ne sector mano mar sukari. Ma bende sani komedo kanyo osebedo kanyo komede kod atamalo 51 e kinde montie sani gi osuru ma osemed kuonde mopogore opogore, nengo mag wuoth makoro medore sani. Wadhi neno lokruok machalo nade ponono? Pod odhi idho? Nengo pod dhi idho. To gimo nengo tim e budget mora mora kiloso ne jopiny, kata bed mana budget ma ok ma jopiny mar odi, onengi kuongi ng'i gima priority kata gombo mar jomiloso negi budget. Gombo mar jomiloso negi budget en ang'o? Gombo mar jakenya ma kawaida man piny mogik en ni mondo obedie gi ngima maber ka onyalo yudo gik ma dho ngere luongo ni basic needs. Ma namba achiel en chiemo mamiyi ngima, kaeto kamidakie kata gik mirwako. Ka iwacho ni sukari midwa kel koa oko, koro iwene mana industries matimo godo other manufacturing, to mikelo direct imadho e mesani, koro ok nyal wuok oko, kata iketo nengo ne bedo matek ka iwacho ni mondo lose mondo mi okele. Ka iwacho ni mondo lose, ok wang'eyo nikech jatend migawo mochung' ni agriculture pok owuok mowacho nwa. Sami loso budget ng'iyo ga gimiluongo ni people, ing'iyo data to gi process. Koro people nyiso ni dwach jopiny en ang'o e budget no, to data en ni wan gi evidence kata ranyisi mage mayange lela ni gimitimo ni dhi kelo lokruok miwacho no. Koro data onengo miwa gi Ministry of Agriculture kata jatend migawo kata migawo mochung' ne pur e pacho ka, mondo nyiswa niya, sukari mwa produce Kenya ka, mwa loso Kenya ka, romo nade, to gap duong' marom nade kuom sukari midwaro mondo jopiny oyud sukari te e nengo mowinjore. Kosenyisowa mano, teka o justify nwa ni koro tamo joma kelo sukari koa oko biro konyo nade mondo sukari miloso Kenya ka omedre. Nikech mokwongo miloso Kenya ka kata ka nengo ni piny kuom sukari mikelo koa oko, miloso Kenya ka ok rom. Koro nyiso ni ka in kata gi 1 million tons deficit, to itamori ni ok nyal kel sukari moa oko gi bei mayot. Ere kaka keto bei mar sukari moa oko biro medo sukari ma iloso Kenya ka? So Ministry of Agriculture nengo kuongo nyiswa niya, gap mantie e sukari madwarore e mesa jo Kenya pile ka pile en gap maromo kama. To wasefwenyo ni gap no wanyalo loro kwa medo either mashinde kata wamedo production units mag mashinde wa maloso sukari, kata kwa medo pur mar niang' e dala ka ma wabro yude sukari. Pok ginyiso wa ni gisemedo pur mar niang'. Ana e sugar belt, nitiere jok ma completely osewere gi pur niang' nikech ok giyude ohala. Puro nengo bed ni en ohala. Ok inyal puro niang' ni udwa muodo, kata ipuro niang' ni udwa rego nguru to uchamo. So kapok waneno increase kata medruok kuom pur mar niang', to pok waneno ka mashinde ma wan godo kata kembe maloso sukari Kenya ka machalo Mumias, Sony to gi modongo omedo units kata production dhi medore. Ere kaka dang wa come to a conclusion, Cleophas, ni kwatamo sukari maa oko
to mano wamedo sukari madala ka. Ok nyalre, nyaka kuong nyiswa ni ma e chenro mwaketo kare mar medo sukari madala ka, ma chenro no waseneno ka odhi tiyo. Koro sechego waloro sukari moa oko nikech koro wadwaro market kata chiro ne sukari motimre nade molos dala ka. To ma pok wamedo production, pok waboresha kembegi mondo oket sukari moromo, to matin magikelo no wachak wadino maa oko. Wawacho ni wadino maa oko nikech sami dino maa oko nyiso ni in gi sukari excess dala ka, onge gi market. Koro idino maa oko mondo ma in go excess dala ka oyud market. To kamwa beteni bedang sirikal ngi wang water kaka jo Kenya mawach ni sukari wan go excess Kenya. Mwanya golo moter kata wabe oko. Onge sukari waonge go excess ka, to idwa dino maa oko. Ma sirikal bila mane. Haya, nyakora moge juang penyo maduong' ahinya mantiere kar kanyo. Yud thuolo mondo mi kono apachi bene kotene kotok mantiere ko kawuono wayaw line wa en 3:06 nono namba simu bende nyalo gochonwa mondo ikono apachi kotene kotok mano godiochieng' ma kawuono koro iketonwa apachi kanyo, to bende wayudo thuolo mondo mi wasome e kinde mabiro. Kama mantiere kar kae dhi nyime mar yudo nonro ma opogore mantiere kar kae. Odede nitiere kae mwacho kanyo ni paro ewi budget. Jok mapako budget ne gin mane atamalo 11. Jok mase romo kata atamalo 44. Tiende nang'o ma budget ma irange iga ka iga nyako ga jok mase gi jogo ma sire. Bendo asedo ga jok ma sira budget ne ma wach ni oyo ma to budget mar jopiny e kinde ma antie extern. Gima gini full Cleophas en ni jo Kenya mang'eny ni e danger kata neno matek. Emomiyo joma pako budget ni en kwana atamalo 11. Remember ni Kenya is a very political nation. Waero siasa. Wajo Kenya wate. Waero siasa. To nitiere seche mwago siasa ma siasa din wangwa nikech waero bende wan gi ukabila. Iwi? Wan gi ukabila. Koro inyalo chako assume kwanza niya. Wawach ni jok maseyo budget ni gin jok ma let's say ni jo Azimio. Wa assume ni mago jo Azimio ema seyo budget ni. To jok ma iye gi budget ni jo Kenya kwanza. Begino reflect adieri. Ok en adieri nikech kidhi e yiero kwa kao na kwan mane omiwa gi IEBC kata duol matayo yiero. Ni neno ka Raila Odinga gi William Ruto oyombore matin. Actually ne en gimoro 200,000. Yeah? Kind votes makoni gi koni. Nyiso ni kopo ni ne jo Kenya otiyo gi ethnicity kata kabindegi kata group magintiere kisiasa mondo mi girang budget ni. Dine wayudo ni jok machayo budget ni samoro gin kata mna kwan atamalo 51 to jok ma budget ni moro samoro en kata 49. Yeah? Ko kamano to 50-50. Kao kamano to jok moero budget ni 51%, jok mok dwar budget ni kata 50% nikech mane kaka ne giyombore. But sani ineno ka jok mok dwar budget ni en 44%, jok ma pako budget ni en kwana atamalo 11 kende. Mano nyisi niya ji mang'eny kata nyaka manogoyo ne William Ruto gi Kenya Kwanza kura. Oduogo koni kogike wach budget ni giseyo budget ni. Mane momiyo gap no duong' iyudo ka jok maseyo budget gin kwana atamalo 44 ka jok ma budget ni moro gin mana 11 kende. Yeah. Kamane kine magintie kanyo koro moge juang budget winjo kanyo kane osom gimoro amora ti kar kanyo gi paro mopogore kanyo, to mondo mi magi ochop kare nitiere paro mago ewi singo mane jatend piny Kenya chiwo mano koting'ore nyaka gi mago mag nengo mag udi madhi bedo kacha ka koro bende ne piny. Iwacho kanyo ni atamalo mag udi mantiere kanyo, iwacho ni jogo masiro paro makamano romo kata atamalo 69. Kaka machielo jok masiro gedo mag udi romo kata 20 kod amana atamalo 24. Jok mawacho kanyo ni ok wabi yudo udi atamalo 50 kod 4. Wabiro yudo udi jok mayiere kode wacho kanyo ni gin atamalo 11. Wakia ko biro yudo kata oyo ni kanyo kod atamalo 15. Tiende nang'o ka yudo jogi makoro bende nitiere kar ka. Ma en chenro ma sirkal osedhiro nyaka gwengewa makaluo oganda mathothero ok rwake kata jogo mabedo ni ing'ado
osara mano maromo kata atamalo 1.5 kochulo kod majati jatende bende chulo kata atamalo 1.5. Thoth giwacho ni oyo mae ok en gino ma wageno kata wadhi yudo. Cleophas, mondo mi wang'e nembnigi gi nonro matut e ibro yudo ni ji mawacho kata moyie gi wach mar usuru mar udi gin kidienje ariyo. Kidieny mokwongo e jogi gin jok man gi influence kata man gi teko moro e sirikal, kata ma jogegi nigi tudruok gi jok man gi teko e sirikandni. Omiyo en kamobede ka en Meshak Odede kama, tang'eyo ni housing project ni an gi tudruok maduong' kata e ministry kuno, ma kadwaro ot abro timora nade, abro yudo, abro bedo allocated. Mano kidieny mokwongo mar jok man gi tudruok kata gin achiel kuom jok man e sirikal kendo ni malo, to kamano to gin oko but gin gi tudruok maduong' e ministry kanyo. Gin e jok mawacho ni wabro yudo udi. Kech gin sure ni gibro timore nade, gibro yudo udi. Kidieny machielo ma bende wacho ni gibro yudo udi gin jok mokia gimoro amora. En e rondo. En ko sirikal wacho ni kiny wadhi e polo, to ochaka achaka fundo ni kiny ji timre nade, kiny gin gidhi e polo. Kweth ni bende ni kanyo, gin jok ma kosewach ni ubiro yudo udi. Sana oganda moro nitie piny ka ma oseneno tabu mang'eny, osebet gi dhier mang'eny, ma koro gimoa ma monyise oyiego. Ng'ato kiseketo modenyo kabisa, modenyo, koro sechego katimiye alot marach, ma ok otuone chumbi, tochamo kamitne. Opogore gi ng'at ma nyo chiemo maber, en nitiere kiwango ma chiemo ma kimiye, to wacho ni chiemo mimiya ni ok olos maber ma ok anyal chamo. To ng'at miseketo staff modenyo maber, en chiemo ma mimiye mit. Koro group moro ni kanyo ma gin koro gima mowachi ni desperation, koro iwacho ni ubro yudo udi. Wabro yudo udi, koro gin gi yie mane group. To kwan maduong' makwer ni ok ginyal yudo udi gin jomo ng'eyo process miyudo go udi. Namba achiel, ging'eyo ni onge ng'ama yudo ot ma ok otimo contribution. Koro ka en ng'at manoko ka, japiny kama, ma ok ondik gi sirikal, to ok ondik e tich moro amora, ok ng'ade pesa moro amora, to en gi ng'eyo. Ong'e ni namba achiel, okang' miyudo go ot en ni nyaka abed gi omendana mong'adi kata contribution makete e wach udino. Koro an awuon ok ondika, onge omendana madhi kanyo, ok abi yudo ot. Mano ng'ama ong'eyo. Namba ariyo, nitie kwan jomong'eyo bende ma ong'e ni yes, ndik to ndika. To mana kaka iketo kacha ni nitiere kwan atamalo ma jok mayudo pesa madirom 20,000. E 20,000 ni, koseng'ade gik moko kate, kokaw kwan atamalo mar 1.5, kong'iyo igni monego bed ni ochule pesa marom nengo mar udi ka, to neno ka igni go ok onyal kata oting'i mane te. Ong'eyo ni ok obi yudo ot. Mano machielo. Ng'ama chielo bende nitiere mong'eyo ni an kaka Cleophas kama asetiyo igni 30, adong' gi higa 10 kata higa 5 taritaya. Higa 5 gi pesa ma idwaro mondo mi qualify mar yudo ot kata matin mogik ok nyalre. Ng'ano ng'eyo ni ok obi timore nade, ok obi yudo ot. Mano kendo imede kwan atamalo cha. Mogik en ng'at mong'eyo ni gini nochake ka en tax, ka en levy. Jopiny nodhi e public participation mowacho pachgi kuom gini ka en levy. To sani nokale parliament ka en tax. To tax nyaka dhi e consolidated account kata gulu achiel mar sirikal. To onge chik moro amora makoro chuno ni gini nyaka ger mana ot. Kopo ni corona kiny odonjo, to sirikal nyalo divert pesa gi tero e corona. God forbid, we hope ni corona ok bi donjo.
sama ene consolidated account ok ochuno, onge chik mochuno ni pesano koro nyaka ger mana ot. To kane en levy to nyiso ni pesano ok nyal ter kamachielo, en ot no kende emonyalo timre nade, emonyalo ger. Sani koro wakale kaka tax nyiso no dhi consolidated account. Giwuondore jo Kenya Kwanza wacho ni wabro loso chik. Onge kaka inyalo loso chik ni they guard a certain money inside the consolidated account. Koro jomo ng'eyo mano ong'e ni ok wabi yudo udi. Mane momiyo kwan atamalo mar jok mawacho ni ok bi yudo udi ng'eny moloyo jok mawacho ni gibro yudo udi. Jogi ma bile wacho jogo makwedo gi jogo masiro. Jogo masiro gi jogo makwedo. Ino kata malo jogo masiro tin to jogo makwedo ni malo. Nyalo bedo ni mabili, nyalo bedo ni waneno pogruok kind jo Kenya ka otenore kod line margi mar siasa, koso waneno pogruok e kindgi kod jotelo mantiere e od bura. Nono kacha pogruok nitiere maduong' kaluwore ni jogo mantiere e sirkal duto ne siro paro mar chik mar omenda makoro bende nokadhi. Sani kuom jopiny, pogruok mar paro nitiere koso ka winyoru to japiny hinyore kata kodogo ni nogo kura ne ja Kenya Kwanza kana nogo kura ne Azimio. Kopo ni nonro ni en adieri kendo nyiso gima jo Kenya en, to kadine kama beteni nitie mbunge mora mora marango twagni, dong ng'eyo ni gin kendgi jopiny ni komachielo. Nikech ka kwan atamalo mar joma kwedo wachni duong' kaka inene no Cleophas, to kwan atamalo maduong' mar wabunge to nogo yes. Mano nyisa ang'o in essence? Onyiso ni wabunge ne oko represent dwach jopiny kendo ne oko represent pach jopiny e parliament. To ka nitie mbunge manogo no, to nengo bed ni omor sani nikech oneno ka research kata nonro motim nyiso ni en koma jopiny nitie. Ka kwan atamalo maduong' wacho ni jopiny ok oyie gi wachni, to i bunge kucho nigo no e wachni, to nyiso ni represent dwach jopiny kata pach jopiny. To kopo ni in kama intie to nigo yes, to jopiny mang'eny, kwan atamalo mar jopiny mang'eny to wacho ni gino ok gin go giyie, to nyiso ni represent yi kendi gi pachi kendi e bunge. Mane gima gini wacho. Agora mo gijong kama ne gima gino wacho wachomo kang machielo mondo warangane ni e nonro mar Tifa e wechego mag tije to koro gichalo nade. Jok mane pok ondik tich, jok matimo tije mago giwegi, jok ma self employed, kaachiel koda ka jok matimo tije lwedo gi jogo ma ondiki, kwan nitiere kar kae. Nyakwara moge juang singo ma sirkal mar Kenya Kwanza nochiwo e kinde mane gikawo telo mar neno ni giduoko piny kwan jogo ma onge kod tije. Bende osebed ka idire kata kiwacho ni nyaka sani kwan mag jogo madhi bedo kanyo ka yudo tije kaluwore kod gedo mag udi ma nengogi ogonyore. Wabedo kata kwa dhi neno ka ponono kwan mag jogo man kod tich dhi bedo kata ka idhore. Nonro wacho kama e thuolo mar higa achiel, jogo mapok ne yudo tich, mago jogo magi unemployed chuth, atamalo 31. Jogo matimo tije giwegi, atamalo 29. Tije lwedo atamalo 14, jok mondiki full time romo mana 11, mana atamalo 11. Tiende nang'o Meshak? Gima kwan no wacho en ni king'iyo jogo mapok oyudo tich, kwan atamalo 31 en e namba man malo moingo nembni mamoko. Koro gima gino wacho, gima nonro no wacho en ni kane ber to priority namba 1 mar sirkal mar Kenya Kwanza no nengo bed creating jobs, yudo tije ne joka. To ka giwacho ni koro gida lose kata kokale weche gi mag affordable housing, ero wacho ni koro ji odhi ogedi, ji nyagedo te koso tije gi chalo nade. Gimomiyo wach Kenya Kwanza na obagni. Gidwa ni mondo gilos tich e yo mar affordable housing. Give it to them. Wawach ni mano kore position. But kama koro gino bagni go, en ni pesa ma gidwa loso go tijni, gidwa kawo kuom joma onge tich. Ere kako dhi timre. Koro chuno ni nyaka gimany yo machielo mar miyo joma onge tich ma kwan gi duong' atamalo 31. Kata gi reduce gino by half. Ka jogo oseyudo tich, ka gise create ne jogo tich, te ka gi harvest taxes from jogo, to gi create go tije mang'eny ma koro kwan namba machielo cha
bende koro donjo ni gin bende giyudo tich. Nikech kama bete ni okane logics ni an nono fuku na ka onge gimoro. Kae tidwa ni mondo mi pesa ilos nago tich. I mean, agolo kanye. Ere kaka gino dhi timore. So chuno ni nyaka imany pesa kama chielo, ilos tich, kae tayud tich. Kase yudo tich, to koro wawach niya, koro adwaro mondo miya pesa mondo walos go tije mamoko mang'eny ne jok mamoko. To sani ok inyal wacho ni kwan atamalo 31 mar workforce onge tich, tidwaro pesa kuom the same people. Nikech mano gima itemo tim ka. Gima mi idwaro pesa kuom the same people, nyiso ni iseneno ka midwa ng'ade mshahara mar joma tiyo gin mana 11% kende. Kwan atamalo 11 ok biromo. Koro nyiso ni itero taxes mang'eny e kuonde machalo mafuta, ma increase cost of production, to increase cost of transport, to chuno ni kata joma onge tich gi nyaka chiem. Koro matin ma giyudo idhi ng'ade tax e yor VAT, ka ging'iewo sukari bei mamalo, ka transport beche odhi malo gi gik makamago. Koro nyiso ni ikawo pesa ir joma onge tich gi thuon kata gi onge tich, ok idwa ng'eye. Mano e gima gicha wacho. Aeto joma tijegi, joma timo tijegi ema luwo nambano, it is 29%. Idwa ketgi ma joma timo tijegi 29% go 1 year later, bang' ma wabro neno research moro kawacho ni nambano oridore piny owuok e 29%, oduogo kata 20%, nikech kwan atamalo moro kanyo oseket tax e wigi. Kisemedo gik machalo turnover tax, isemedo taxes manyocha wawacho kate, nyiso ni jomoko kuom joma timo tijegi mago johala, ohandgi biro gore piny nikech ok ginyal sustain the kind of tax miketo kuomgi. So kotim nonro 1 year later, tibiro yudo ka namba no wuok e 29% mar johala kata joma timo tijegi giwegi oridore nyaka 20%. Kichak idhiye joma timo tije lwedo gi achiel kuom tije ma samoro wuok kuom joma timo tijegi, nikech johala ka ema moko kuomgi koyuto to create tije lwedo mineno koket e 14% ka. Ng'enyne gin johala ema timo, ka yudo pesa na mar ohala to andiko go ji 2-3 moko manyalo timo na tije moko mag lwedogo. Koro kisedwoko kwan atamalo piny mar jok matimo ohala, to 1 year later kiyudo ka jok matimo ohala koro oduoge 20%, tibro yudo ka namba machielo miketo bang'e no bende bro dok piny 14% mar jotije lwedo be bro dok piny. Nikech an ema kasetimo ohala eka adhi to aketo jomoko timo na tije lwedo nikech anyalo chulo. To ko anda odok piny kata ogore piny, to jotije lwedo ka bende onge gima timore nade, onge tich magiyudo. So kopo ni 1 year later wadwoko piny kwan atamalo mar joma timo tije gi johala, to ng'e ni automatically joma timo tije lwedo bende kwan atamalo ne bro lwar piny nyowuoyo. Kaeto joma ondiki ok nyal sustain economy, nikech research kata nonro mamoko wacho ni e sechegi e Kenya ka kondik Meshak Odede to pay slip nano nitiere extension mar ji 8 machame. Ji 8 go nyalo bedo joma nie ei odwa kata jok ma onyalo bedo weteni, nyimineni, family ni by extension, extended family. Ji 8 depend on that pay slip. Omiyo pay slip ok nyal create employment ne joma timo tije lwedo. Pay slip en gima ichamo marum ei family ni kata extended family gi dho ngere. En ok onyal create tich ne jomoko. Nitiere oganda mopogore opogore, gin jogo matindo e thuolo ma gineno nonro machalo kama. E kinde molose sani atamalo mag jo Kenya maonge kanyo kod wacho ni moge kod tije kata unemployment rate, kirango index mantiere e piny mangima, kirango Kenya kod pinje mamoko mantiere, ineno kanyo kantiere dok piny mag kata index no, kata kochopo kanyo ka sani nitiere kanyo 4.9. Tiende nang'o ka ineno kanyo osebedo kacha higa mar 2020 kinde mane corona nitie kacha, unemployment kanyo noringo mochopo kanyo 10.1. Kirango index kama nitiere kar kanyo kama ne atamalo 4.9 kama ochopo sani, kwacho ni mano en dok piny.
tiende nitie thuolo mag tije moko maneno kendo oganda moko yudo tije teni ok giyud gi e kinde moro ma oganda mathoth ok yud tije nyadichiel koso nyalo bedo ni pek mag nok mag tije gi wuok kama chalo nade. Nok mag tije Cleophas wuok gima dho ngere biro luongo ni lack of creativity. Nyiso niya ok watem gero creative economy mabiro gi gik manyien. Wadwa ni mondo watimo gik mapile ma kawaida ma wasebet kwatimo pile. Koro koponi waneno tungni moro matin kaka ne waneno e higa mar 2020 gi 2019 corona to ketho tije go te taeto wadok mana chako gi e tiende. Nyiso ni namba achiel ok wabed gi neno mambele manyalo wacho ni wadwa ritore ma ka dipo ni gima kama odonjo kata seche go wang'e ni gima kamano to onge to wawacho ni in case ni gima kama obiro kaka jo Kenya mae kaka wabro lengo wechego mondo mitije wa kik kethre. Koro namba achiel onego wabed gi creativity e sectors te manyalo create kata manyalo kelo tije ne joma tindo. Agriculture for example ok osebedo creative. Ing'eni wasomo e kinde machien ka agriculture noketnwa mochalo ni en hard labor. Koro emomiyo awachoga kidhi e gwenge te ibro yudo across the country kopenj nyithindo ni digomb bedo ang'o e kinde mabiro. Onge pok awinjo nyathi moro ma wacho ni en obro gombo bedo ja agriculture. Japur. Ng'eny ne wacho mana ni gidwa bedo doctor, gidwa bedo engineer, gidwa bedo gi gik makamago. Nikech ji odongo kong'e na agriculture en hard labor. Koro ka wadwaro as a country to wachenjo mano, wabedo creative ma wayud ka ng'eny joma tindo kata kwanata malo moro maber, sanja maber nyalo gombo ni mondo gibi gibed jopur. Nikech kibedo japur to nyiso ni ei pur ni no ise create employment opportunity ne ji mang'eny iye kanyo. Kaeto nyaka wa diversify pur bende. Omiyo gima waneno sani e nembnigo samoro pod ok bilokore e yo mayot ka wadhi kaka Kenya Kwanza terowa ni. Aneno ka ok wabiloko gini e yo mayot. Obro lokore but with a lot of pain. Yeah. Mane kinde mantie kanyo Ramogi jwang'wa koni kanyo ni yudo wa yo machalo nade sa osoro mosariyo mar okinyi ka waduogo bang' ka oyueyo masano duogo mondo mi wayuda ne paro mantiere kar kae ka weche mantie kanyo thoth waka oyueyo masani ang' tiere weche moko bende ma wakawo kanyo achiel kachiel kik idhi mabor. Semana chake na Ramogi jwang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikite ngoma owake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Kokalo kuom lakteche kod thieth wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho
kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro makik bai kata matin. Dualo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gi tedo itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jailieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Igemo jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya tika mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1 gi dakika 45 otieno. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for do? What's that for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Nyokoro ki jong waseduogo yweyo wasekawo wasoma ne ote mantiere kar kano wakono gi ni ote na 3-6 nono kai kono ni yudo wa yo machalo nade okinyi makawuono wantiere kai kod weche mathoth ahinya wantiere kar ka mabende wadhido thuolo mondo mi wasoma ne achiel kachiel mana kama wantiere kar kae. Koro wachakare gi ote madonjo kanyo Facebook mano mar Ramogi TV ka waraydo kanyo achiel kachiel mantiere kar kanyo. Brother Kuku George mar Temlicho Enga Migori wacho ni mesha kwacho adieri onge sa mangima biro dok chien. Donge nyaka ne Ruto donje telo sani koro ji osekeyo kane ochiwo mbolea ma piny ochiek. Dak koro giduok nengo bando piny. Tok keyo eka bando chopo siling 230 patin. Aero kamano Brother Kuku George mar Temlicho Enga Migori. Janeno machielo wacho ni onge plan malong'o manyalo chiero uchumi sana sana ne jowa. Kana somo wacho no puonja kod niang'. Sani okanyal puonjo nyathi kod niang'. We have diversified. Wacho ni wapur oganda kata oduma mondo wayud kaka nyithindo nyalo dhi e sikul. Sani koro
wachore ni gowi onge ma Kenya nigo, to Kenya Kwanza government wacho kanyo ni gisechulo, gichulo hope, ero mano gichulo gope, mano gimina nego kar kanyo. Piny dhi kanyo jowadwa, penjo maber ahinya mantie kar kanyo, michako dede moko ang' iduoko ka wadhi nyime. Alfred Ouma wacho ni mae Omondi father, wuod Awasi, owacho ka wuod Awasi boda kan Mombasa kae, owacho ni ngima tek gi dhano ma jok moko nindo mana e pap, ma kata kaka ginyalo chulo rent e boma kae onge. Nitiere mano bende kanyo. Koro Moge Jwang' ote machielo, Injinia Lazaro Kanyambok wacho kanyo ni ngima to pod dhi medoridore, joma nie telo sani gin team propaganda, ok ane kagima joma creative manyalo sumo paro mawendo. Wacho ni manyalo konyo golo dhano e midhiero mar kech. We are only praying for divine intervention. Erokamano ahinya. Wacho ni otherwise ng'ama pache ni malo fights kod corruption regime, while ng'ama short sighted to laro gik manono kod fans. Erokamano ahinya. Jojo Mbo Nyango wacho kanyo ni ma an Ombo from Awendo, wacho ni ne wan bende wadagi, wacho ni ang'eyo ni waonge percentage. Akia ni udagi weche mag udi, koso en ang'o ma udagi kanyo. Kata kamano, erokamano ahinya kuom ote mari. Wakale ote mamoko bende mag SMS, mago kwayudo ote ma yudo e kar kanyo, ng'ina wayudo moko mantiere kar kae. Wacho ni Cleophas, ere kaka gero udi dwa dhi miyo nyathi manyako tich e kor gweng' kucho, to en tok ndalo adi? Anthony Ouma kawuok Nyatike penjo moketo kar kanyo. Penjo pod donjo ka Meshako Dede, minyalo medo kuom paro miwinjo kanyo kuom joneno, kae tang' wadhi nyime kod okenge mamoko mag nonro mar TIFF. Namba achiel, ng'ato penjo ni to koro piny dhi kanye. Aparo ni kuma piny orieyo en ni nyaka koro e gwengewa wamany kaka wanyalo konyore gi devolve units mar sirikand kata loch gwenge mapiny, county government. Gimomiyo wacho ni county government ema koro nyaka yud ne jopiny konyruok en ni omenda mimiyogi nyaka koro gibed very aggressive, ma gidhir sirikal mamalo mamigi omenda e wang' sa. Namba achiel, kosemigi omenda go e wang' sa, to waket effort wate kaka jokanyanam e fighting corruption mar counties. Counties obed ni onge corruption, kata ka nitie to bed matin moloyo. Namba adek, gik ma obedo devolved, functions mobedo devolved ne county kaka agriculture part of it, kaka mamoko machalo weche mag thieth, obed ni okete priority mondo jopiny oyud niya, kata ka koro wachulo usuru mamalo, to thieth to wayudo e yo makare, to weche mag somo yudore ne nyithindwa, to gi gik makamago. To functions ma bende county government nyalo kete pesa manyalo kelo production, mondo mi priority ka en agriculture to giket pesa mang'eny kendo gimi jopiny opur malong'o. Ka en area mipure cham, to opur apura cham malong'o, ma inyalo wach ni counties mag Luo Nyanza nigi cham moromo gi chamo ma gidong' gi excess ma ginyalo uso ne counties mamoko. Mae kama ang' konyruok nowuogi. To ka wawacho kaka jotendwa moko pod lidho kowuok dhi State House ni dhi manyo maendeleo, akia kama wabiro yude maendeleo abilano, nikech e parliament ka wane gi representatives kendo wabunge mabedo e budget committee, to ne wawuok e constitution machien mwawacho ni ok wachak waket budget e lwet executive ni minister ema decide nwa,
ni yo makama igero to makama onge pesa, pi makama ikunyo to makama onge pesa. Ne wagolo gine lwet executive through constitution 2010 mwakete parliament mwawacho ni wabunge une mu represent jopiny direct, minister ok represent jopiny direct nikech jopiny ok oyiere. Un wayiero mondo u represent wa direct, dhi ket pesa e gimidwaro maendeleo midwaro mondo timre. Ere kaka president dang tamre ni kane an bunge mawendo for example taketo pesa e budget e parliament e yo ma rungu kadhi Migori, ere kaka president dang lokre ni gino ok tim kendo manyaka koro chuna na dhi mana State House e kada chak miya gino ok nyalre. So ka waketo wang'wa e sirikal mamalo kaka jokanyanam to waweyo ni koro wan wabro gadhi e bunge, wabro gadhi e State House to wamanyo maendeleo waduogogo waonge kamwadhi. Aya, erokamano ahinya. Itiyo gi ranyisi mar awendo, ang' kono gimomiyo itiyo gi awendo. Nikech awendo ema iya Migori. Ionge gimoro amora gi jaod bura makanyo. Aonge gi jaod bura makanyo osiepa. Kamano yo kora moke Joan, ka wadhi nyime wang'e maber ni wabedo thuolo mondo mi wapenj mago bende e kinde mabiro e chenro mar Ramogi TV kar ka ni dongruok mantiere kar jot ma jatend piny Kenya kacha mane mikawega ka ikelo ne jopiny kan kan. Cleophas. Kata obedo ni sirikal mamalo wacho ni onego koro waket pesa e udi mondo wa create kata wakel tije ne jopiny. Nitie mana tije moko matin minyalo kel gi gino. To tije mang'eny sani nie technology. Ok en the same kaka kinde manadongo naneno ka itimo koroga kata e odni to workforce lich kanyo, oganda ma biro timo tije lwedo ng'eny kanyo. Sani machine timo gimoro amora, simiti gi kuoyo iruwo gi kucho, lori biro gi gino koseru chuth. Ing'awo mana, inyalo yudo kitimo koroga mar ot maduong' to ji adek kende ema tiyo kanyo. Ng'ama riembo lori ni mokelo kuoyo gi simiti gi kokoto moseru to gi ng'at man malo moting'o vibrator ma make sure ni gino donje konde gine te. Gigi sani technology obiro ma inyalo ka construction ibitim mang'eny nikech sama sirikal wache kata Rais William Ruto sama wache tiwe ni gini bro ndiko ji ma Galamoro site ni duong 50,000 houses 200,000 houses koro neno malich gigi inyalo ka site achiel gere 50,000 houses to ji 10 kata ji 15 kende manika to ntiere joma ya biro kanyo uso chapat oganda opogore ki uso chapat ne ji 10 ok rom gi chon ndalo mane chieng' koroga ni uso ne ji 1000. Aya, koro moke Joan, mano bende gima nitie kar kanyo, to penjo machielo mantiere, penjo ni oor ka kod janeno machielo, we kale mana kanyo kapok wachiko wechegi mag udi, wiene dhi wil kode kanyo, maro wacho kanyo niya, ka koro jatend piny Kenya, mano president, bende koro wacho ni odhi loso tich ne jogo magedo e affordable housing. En ang'o matimore bang' gedo makama? Oganda ge onego bende dhi kanye. Bende nyalo bedo ni kata ka gin ji 10 ma koro mitije, tok mano dhi bedo maonge tich koso gidhi bedo ni girawo. Adieri mantie en mana gima sewacho ni mokwongo jok midwa nolos ne gi tich ka tij lwedo uto ubro chamo nyanju nikech tije gi ibro tim gi ng'eny gi machine. To jok ma rais wuoyo, ing'e ni rais ma wan go rais mariek, that is, let us give it to him. E siasa ka William Ruto ong'e pango jopiny. Namba achiel, jok modwa loso ne gi tich gin contractors, gin investors, mago jok midwa los ne gi tich. En nani koro ok owache machop kama jopiny winje. Igoye biemo niya wadwa loso ne jokenya tich. Jokenya midwa los ne gi tich gin jok osiepene madwa invest e constructions. Mago jok midwa los ne gi tich. Bang' mano jogo emong'eyo gik madwa tiyo go e side nikech Cleophas komiya sani as a contractor ni agero udi ma Migori. I mean William Ruto nyaka chuna ni ati gi dhano kamonego atiye gi machine. Dako sechune karicho donge chowe jopiny ng'ang'ni kendgi ema wang'o mashinde. Kawacho ni nonyisgi ni giyier jomoko kanyo dhi wang'o machine kato rais bro golo. Oko bichuno contractor kosekawo tich. So jomidwa los ne gi tich gin contractor. So rais ma wan go jaka jopiny en rais mariek.
nyo wawuoye wach mar chief administrative secretary. Nyiso jomoko ni kipenja an kaka Meshak Odede, ng'ani ne ok dwar chief administrative secretaries, kendo nong'eyo ni deliberately time kama mondo court odhi ong'ad bura bila mane court ong'ad. So jowa ok onego bed ni are head of a hills happy ni court no ogo gino piny. Mane gima ne William Ruto dwaro. Ang'o momiyo chief administrative secretary positions are very balanced, cabinet nitie, nikech ong'e ni mago gik ma ok dhi kamoro. Kato en olonyore ni asemiyo tich court ema odagi, koro en ober court ema rach. To court bende omiyo yo moro machielo manyalo luokorego, nikech court noyanyowa ni hote akia ng'ang'a, koro nitie oganda maduong' ma ne jo Azimio ma ok ni gigeno gi kodni. Koro court be yudo yo ma ginyalo luokore godo ka gisewinjore gi ker mondo giwach wan ok wan kor ng'ato, kata ker ne watamore gire kaka watamore maruno kaka mabe watamore, mondo ginere ni gin independent. Onge gima independent gini ne William Ruto ng'eyo. Kenya Kwanza, William Ruto jok manodich go manodwa kete sirikande nosekete sirikal mamoko ni e parastatal. King'iyo composition of CASS biro nyisi ni jogo onge gimodich go. Ang'o momiyo ka cabinet ma 22 people to 14 kata 10 gi wiye gen kabinde ariyo, kaka PSS 51 to 30 something 30 gi wiye gen kabinde ariyo. Tang'o miyo ko bire CAS to koro poge ma koro kanye ma koro Kenya nene. Nyiso ni nong'eyo ni gini ok dhi kamoro. Erokamano ahinya. Ng'eno weche mathoth ntiere twak ma kamano puro bo dhigo nyime ka warango kama gintiere kar kanyo. Ntiere chal mar dhiere pacho kae ka wacho kanyo ni joma ichulo matin 20,000 en atamalo 30. Mano ka jogo ma ichulo 20,000 kadhi malo en atamalo 13. Mae kidieny madwa ni watiek godo twak okinyi ma kawuono. Meshak, iwacho ni kinde mise mane oket kod jodongo ma pacho ka, iwacho ni jatend piny mokwongo ma pacho ka Jomo Kenyatta kod joge duto kane irango ni da tiek gik machalo nade, ni da golo fuwo, ni da ber wechego mag thieth kod golo dhier e kinda mamoko gik mantiere kacha. Siro gi bende kero ka pod kinde ma wantiere sani oganda pod weche mag dhier pod mana ka pod mienjo. Oganda okenge moseketi koso nyalo bedo ni tije mantiere e piny Kenya ka manya bedo ni chudo e yo moro man ni piny eme jomoko be nyawacho ni oyo obwongo wadhi wati e pinje maoko. Cleophas, gino en historia maduong' madwaro time malach. Kinde cha ne gin very specific kaka buge mag historia ondiko. Ne gidwa kedo gi dhier, ne gidwa kedo gi fuwo, ne gidwa kedo gi tuoche. Wach mar kedo gi dhier ne dhi konyo gi kedo gi gik mamoko, nikech sama ne ji osekedo gi dhier ma ogo piny to ne yudore ni kedo gi fuwo ne dhi bedo mayot, nikech koro in gi teko mar tero nyathi e skul masom kaka owinjore. To sani kedo gi fuwo bedo matek nikech dhier ogowa piny. Koro kata di gomb ni nyithindi osom nyaka e level moro mondo iked gi fuwo owuog e dalani e generation mabiro, ng'eny gi pod gore piny gi ediere nikech ok inyal afford gik ma kamago. Koro kedo gi dhiere gima ne duong' mogik ema ne mbuya gi nochakogo ka gitimo gimiluongo ni session paper number 10 mano pogo piny Kenya e kidienje momiyo economic power. Mane momiyo e kinde no ne kembe nitie mag pamba kuonde ma pamba chieke, mag niang' kuonde ma niang' chieke, mag kofi kuonde ma kahawa chiekie. Kaeto magi ne miyo jopiny bedo gi pesa e ofukegi. To kane wayudo regime machielo tok Jomo Kenyatta to ne o consolidate gik moko te kanyakla under presidency. Kaeto wacho ni ng'ama ok luwe ok yud teko economically, ema nowuok go ni siasa mbaya maisha mbaya. Koro ne ni nyaka ifuata nyayo, ko kamano titho kech, nikech koro ok bi miyi teko mar bedo gi mwandu kaka idwaro. Sirikal ok bi miyi yot mar bedo gi gigo. Kamano osetimore, kaeto wabedo gi ethnicity. Koro sani eka koro rach mogik
nikech ja Kenya kor kong'e ni ma Kikuyu, ma Jaluo, ma Mkamba, ma Kalenjin. E kinde cha ne gichako ka gite gin jo Kenya, gikedo gi dhier kaka jo Kenya, gikedo gi fuo kaka jo Kenya, gikedo gi tuoche kaka jo Kenya. Sani ibro yudo ka gimoro amora wang'iyo gi lens mar ukabila. Wawacho ni mano mar Joluo, macha mar jo Kalenjin, ma mar jo Wakamba, kata ma mar jo Kikuyu. Ma keto gini bedo matek. Nyaka wachieng' moro wayud jatelo ma riwo jo Kenya. Kae tiwacho niya, gik mwakedogo, Jaluo ok ked gi Kalenjin, Jaluo ok ked gi Mkamba, jo Kikuyu ok ked gi Mtaita. Gimwa kedogo kaka jo Kenya en ni jo Kenya te kedo gi dhier, jo Kenya te kedo gi fuo, jo Kenya te kedo gi weche mag tuoche. Kamano mesha kodedi ago nero kamanya kuno tulu mata kod Ramogi TV okinyi makono mondo mi wabed kod ng'eyo gik mathoth madi matimore e alwora wa kotenore kod mago ma wawacho kanyo ni nonro mag tifa en moro maro kano wabedo kod okinyi ma kawuono. Nyako Ramogi Jwang gima thoth mabende nitiere kar kae no ago nero kamanya kuom bedo kodwa e kinde ma nitiere kodi kar kae kakoro nyaka sani nitiere ote ari adek mabende ka wayudo gi kar kanyo. Nitiere ote modonjo kanyo mano mar Kennedy Okore Owino ne wacho kanyo ne ok apar ni sirkal mano mar Kenya Kwanza nitiere kod plan mora mora. Wacho ni ok gikuoro. Wacho kanyo ni ok gikuoro 2010 constitution gitiyo kod mane Moi tiyo godo. Gowi bende wachore ni onge scam lilo ka gintiere kar kanyo. Odhi nyime kata ko wacho ni BBI mane gikwedo ni bloated cabinet gindo giloko kendo gichuogo apise maonge. Wacho no ni subsidize production jo piny ok nyal yudo. Wacho ni thieth maber ok ginyal tero nyithinde sikul to ok Kenya te chiego chiemo kuonde moko otho ojuku. Wacho ni gwengewa wacho ni ojuku negowa yawa mano be nitie kar kanyo. Kennedy Okore Owiro Awendo Migori County erokamano ahinya kuom ote mari gi ote mamoko bende mantiere kar kae wagono erokamano ahinya kuom kete kae ka jogo duto mane loso kodwa e mbui ka jogo duto mane loso kodwa e mbui kata kod mago mag SMS ka watwak e wechego mag pek mar ngima alore gi kanyo sa ka dakika 25 tok sa ariyo mar okinyi. Nyinga Cleophas Luoch je Kisumu Kanyakwar mokew nyaka Sango alore gi kanyo. Chenro mabiro tedo gi chiemo kod nyawadwa Jalieta. Machiegni jahera mar penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu mate chendo ni en Andruth Otieno. Japur nyaka ng'e ni to pesa madwa chako godo dwa kanye, nikech ka onge pesa to kinyal timo pur mar ohala. Nyako Ramogi Jwang ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Chenro mar poko pogore Nyako Ramogi Jwang biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre sa 2 nyaka sa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ngeso ka ngeso, en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mubedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo kol instrumental kaberni be inyalo lungani a Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngeja the entertainer. Kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gimi gi mich. Buch Jopin. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Teacher Dek ka Teacher Dek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyama en nyama, mobul en nyama, atola en nyama, to kawuono en ringo no ero mabende jomoko dendo ni tumbukiza, to ne jomoko giluonge ni mlima. Mae watimo e boma ma Kisumu pacho, Kisumu City e hotel mar Samaland. Antiere kendie koda Chef Ramadhan. Ero kamana inya Ramadhan. Chef Ramadhan marwako e hotendi mano mar Samaland okinyi makawuono. Pinyo kinyi to Chefo sei kore gik moko timore kendi ma tamre gi nono. En mana kamano. Wan ka okinyi safar gareyo wasemondo. Ang'o mo sei kore okinyi ma ng'ato mundo godo. Sani kwa donje iwe koro kocha, wan gi recho sei kore, wan gi nyama chomo sei kore batwoka. Wan gi gweno sei kore kocha mar kienyeji, mutedo wet fry maber. To gi kabe mlima bikoro waloso ka, nyama boil bo sei kore ka. Koro wan ready kabisa. Manyama boil ne makoro idwaro mondo itang'nwa kawuono kaka ilose. Kawuono adwa tang'onu kaka iloso mlima. Mlima gi nyama boil opogore. Gichalre en mani koro nyama boil ni en onge chogo. To mae en wachwake gi chogo kaka wang'ade ka, kaka wachwake. Kaka entiere. Kaka entiere kaka wachwake. Jomoko bende luonge ni mlima, koso mlima gi tumbukizo opogore. Jomoko ng'eye kaka tumbukiza. Koro karoka to ng'eye ni mlima. Nikech mlima ni wakawe kama kech king'iyo boil cha, king'iyo boil machielo cha, en wang'ade matindo tindo. Ng'ato nyalo wuotho kuom mapiyo. To ma mondo kama. Kaka oduong'ni. Ma nyaka iwuoth kuome gi pala. Nyaka ipande. Nyaka idhe kore kiyude maber. E gino ero ni mlima. Tweny got. Nyaka itweny gode ni maber. Doga meat. Sama koro itoke ka en kama. Watoke mana kama. Pisa achiel ni mar ng'ata achiel. Pisa achiel noketo ka mar ng'ata achiel. To koro jomoko to ingo. Koro ng'ato nyalo luongo nyawadgi
B mondo wakonyre. Wakonyre. Wago got ne piny. Wago god ne piny kech got ok digo piny ng'ata achiel. Erokamano ahinya Ramadan. Sama koro walose aneno ka iketo kata ipango gik mopogore opogore modhi kode. Ang'o gini ma losonwa mlima? Mlima wani en chiemo ma ok okete gik mang'eny. Emomiyo ji ohere, ji chame mang'eny. Kae wan watede mana gi nyanya, waketo mana nyanya kende gi kitungu kende. Magi gik mwatiyo godo e tedo. Koro kosechiek matin, moseikore, to wakete mana alot. Alot bineno kok wang'ado. Alot ok ung'adi. Odhi kamano. En kamano eka kitede. Ok parnwa skul. Ket skul ni wacho ni ihachonwa alot gi beti. Koro ma mit aduwa oingo kata mar skul. En keta kama. Wadani ka in skul kiyudo it alot maduong' to iwang' kabisa. Sani koro ichulo mondo